Lodge wang ni bende yachnen morne jogo mano chopo Naivasha jogo mano chopo Kasarani Pochi pa kaneno jal mano win safari rally hilungo kanyo ni Sebastian Ogier en kanyakla kod navigator mare mongere kaka Vincent Landais kata kamano Cleophas Matos timore wangino duche maka won bende buro bedo kwa kito wangwe od bura mar Senate kacha case kata mna bura mano ngade ni oduola bedo duche maka won bende buro bedo kwa winjo ponana no buro bedo kotonya kata nango kata benene ibro bedo kithiche oko mane kom jalup gavana e county Masia kopogore gi mano bedo diran neno jotelo mopogore jofuambo ute fuambo pod ni kama tek nan jofuambo jotelo mopogore ma bende pod wuok oko ka bende wacho pod wabom na soko wangu aka nyalore jofuambo pod bende wabro mana medo wache dieri nikech adieri mantie gi duto ma wacho koro kaki wache bedo kata yo mopogore koro warito neno ne joma ni to koro dhi timre yo machalo nade jatend piny ata osewacho ni ratema jofuambo onego bed ni rito mano romo koso ndi gik mathoth onego bed ni timo wiye doni nyaka ka jalub jatend piny Kenya bende nokwayo kod amna jotelo mamoko manyalo wuok mar mondo mi osok wang jofuambo hinya kama bende giwacho ni wadhi e marach kata kamano wan ka mar kelo nyakoro mga juanga weche manyien ne bedo godira machalo nade do chingi bedo chalo manade ko kamano machiegni bang' ma habro bedo ka kelo ni weche manyien bed gi ng'eyo ne nango matimore kor gweng' mentiere bang'e nonro mar gazet nyawado Cleophas biro bedo ka kelo wach malita hinya Cleophas dibed ni monj duogo hinya mag jomaundu gwenge mag Lamu gimalich timore nikech dwene kende jimaromo 20 osenegi moko ni golo nyaka wiye gi wach moro malita hinya mani gimoro makelo buok kendo en penjo moro madonire kaka inyalo tiekgi kiwacho ni magi nyalo bedo jogo matimo monj makamagi gin jogo macho gin Somali terrorist group mago ma tiende ni bedo mago mag Al-Shabaab bedo mage mantie gwenge mage kiwinjo kanyo nitiere sigana mochiw kanyo county ma Mandera, Wajir, Garissa, Lamu kama gitiere kar kanyo to gitutu kineno gi gin counties go ma ogotong kod pinyno ma Somalia onya bedo kanyo ni en kama chalo nade mano kama gitiere kar kanyo ka bende ma achiel kuom gigo madhi bedo kata waranga ne kata jumani ni kadi po ni giduogo jopiny nigi ting' mane mar ponono go report kendo gik mopogore matimore e alwora mari iwacho ni kaunti ka Lamu osebed kanyo ka gik mathoth timore kanyo osewinjo gik matimore kata Mpeketoni nitie mage mama hango gi timore counties ma kamagi to en mana gimoro machak biro bang' yweyo moro malach anang'o manotim e kinde mokalo mano miyo gilal to ka koro sani giduogo nego tiek gi nade mane wach maduong' en geno maro ni migawo mochung' ni weche mag arita kwe bende tem matek kar nyalo margi mar geng'o masiche mapoya mabende dibed nyalo bed ni timo gi jomaundu e kinde mabiro koko mano Cleophas ang'eni duty biro bedo kikilonwa nonro mar gazeti bang'e bende biro bedo kanyo kidondo gi nonro mar tuke ang'eni mathoth bende timore kotenre kod weche tuke weche tuke kanyo koro moge jwang' gik mang'eny nitie gik mathoth ahinya e kanyo ka ipenjori kanyo ni nitiere gik mathoth motimore Kasarani motimore oko to ahinya odiochieng' ma kawuono wadhi kawo thuolo ni mondo los kendo waor puoth gi pak ne jo Kogalo osemori e season ma koro rumo ni e yo machalo nade mano dhi bedo kata ka warango ni kanyo koromo saa 1 nyaka saa 2 wadhi bedo kae kod johera mag Gor Mahia ma bende achiel kuom gi nono siasa ka wayudo thuolo mag yudo jotugo angi ber kodwa ka bende achiel kachiel kata kamano awang' manya ne ka konya tute kod gi kamoro amora mang gintie odiochieng' moko ni konwa ni giseyudo luong makende mondo mi gidhi giriwre kod jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok Eliud Owalo odiochieng' ma kawuono saa ma pok okon gi kata kamano ang' warito mondo wane ni mbele ka dhi chalo nade nyakoro moge jwang' ma kod mathoth orak ni machielo odiochieng' ma kawuono ni mar bende ang' wapenje jogor en ang'o otimore ma kata gik moko manyilni ka ok waneno kibane jotugo johera mag adhula emodonjo to dhi chako dio gik kendgi koro nikech jotugo oidho mana malo koro kar VIP malo kucho ema koro gidhi gichung' ka imiyo gi okombe charo ne en gimoro mamit eriko keo Kizito akano lal saadi kata kamano ang' okonwa en bende wechego mag gazet ni to nene nade Kasarani odiochieng' manyoro harok ni machiegni ber kodo nyaka giko wantiere live Ramogi TV mano kochako sani nyaka saa 5 chenro mar kaka wanene donjo bang' weche mag tuke babena wakelo ni kacha saa chenro mar kaka wanene chako saa 2 nyaka saa 4 kaeto bang'e emba koromo warango wechego mag somo sekta mar somo weche mag omenda e somo kachiel kod weche mopogore manyalo bedo kar kanyo Sharon ng'awo dhi bedo twak ma kamano ka en gi jolony weche mag somo kachiel koda ka jonyuol
ni nyaka sani pek gi yot e weche mag somo nyabedo ni gin mage. Koro bed kodo nyaka giko. Wan live e YouTube maro Ramogi TV, Facebook kata TV bedo pitch ni mopogore opogore. Koro kochopo sani nyaka giko ichako oro na ote machuok. SMS line wa enari adek auchiel nono. Tudi kodwa bende Facebook asekoni Ramogi TV, ambi tudi koda Facebook fan page mara Cleophas Watch, Twitter @Cleophas Watch. Itudri koda mbui maga yudat Sharon Ngao. Koko mano machiegni nikech ma en ropiny mokwongo wa itundu weche. We believe in the freedom of the media to write whatever they want, to criticize however they want, to write even if we don't agree with what they write. Ji nyalo pinga gimoro, teknigi pinge. Kata gimoro biro maber, kata gimoro biro marach. Ji nyalo pingo. Ni gini wapingo nikech ukwan mwakele. Nyakoro mga jonka mura mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Wamenyo lokrok mamienjo he weche mag omenda nyakoro mga jonka koro jatend piny mano William Ruto ogolo paro mar medo chudo mano mar okumba mar NHIF nyaka tamalo 7.2.7 mano mar yuto mar ng'ato ka ng'ato. Wach makamano nyakoro mga jonka wabro bedo kwa miye e kinde mabiro. Kode nyime en ni riwruok mar Azimio One Kenya Alliance onyonore ni romo magin godo mano mar bago twak kod jopiny ewi lokruoge mano mar paro mar omenda biro timore kaka gichano chieng' tich ariyo mano mar jumani kanoloso e kanisa mano mongere kaka St Michael Sigomre mantiere kar chung' od bura ma Ugunja. Jatend kweth mano ke od bura mano Pio Wandai olero ni romo margi nyaka bedie mar chiwo thuolo ne jopiny mar mondo mi ogol pachgi nyakoro mga jwang ewi budget maro manosome hiko omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024. Wandai ojiwo ni romo no bende biro gwelo pach jopiny ewi paro mar chik mano mar omenda ma bende jo-Azimio osebedo ka kwedo kaluwore kod osuru ma bende ochuogi mano mar chenro makamano. Gavana Masia nyakoro mga jwang James Orengo bende cha okang' makoni tende Kenya Kwanza okao mano mar rochruok koda duond buche mag siasa mapachoka gino molero ni duoko chien demokrasia mapachoka indi wawinjanena. Teacher. That we have done our part as MPs. We objected to that finance bill. They forced it through. And therefore now we are back to the people. Because they are the people and the owners of the sovereign power. You are the owners. And therefore we are back to you. And beginning next week, Tuesday, the day after tomorrow, we are starting a new conversation with the people. And that conversation is going to start at Kamkunji grounds on Tuesday. So all Kenyans from all walks of life are invited to Kamkunji. Poaching and destroying political parties is going to take people centuries back and interfere with the democratic process. Koronya kinge nigi matimre Kenya ni nosa timre chonda lo Ramogi giri manone parties. Kanuno nego parties emame jogorem nyaka Raila giri utwe nigi nego parties. Party mio kata ng'at ma odaki oganda moro kaka Shakilo odaki Kisumu party miyo mondo donj kama koro odhi National Assembly nikech wach ma political party omiya kwau od meru kata chwer to en od ang'o.
Kopogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto ogolo duonde ka usingo mar neno ni ratiro mar jofwambo omiluor. Ruto mane lose nyasi mar lamo mane obagi Kajiado. Bendo medo jiwo chenro mag sirkal mano mar reso chumi mapacho kaindi lido keyo gi mathoth. Ne en nyasi mar lamo mane obagi e kaunti ma Kajiado. Nyasi mano yura gi jatend piny Kenya William Ruto ko jalupne Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko. Ruto singo neno ni ratiro mag jofwambo ritie pachoka. We believe in the freedom of the media to write whatever they want, to criticize however they want, to write even if we don't agree with what they write, we will defend their right to say it and to write it. But that right extends to everybody. Even the things the media don't want said, those who are saying them have also a right to say whatever they are saying. So let this right be for everybody. You spoke for us in Paris. We were proud as Kenyan people, as African people, and you spoke very well. Hata hawa watu wetu ya press hiyo hawezi tangaza. Umesugumuza kila mtu amesimama. You could even have given some time to that one. Lakini mzuri wa siku hizi iko hii mtandao. Social media hii tunafuatilia kila kitu. Hata msipoandika tunafuatilia. Bende osingo bero wichipur kunyo yeuni madonge county ka county mabiro konye yore mag pur ka bende osingo keto chenro mabiro neno ni yuto mag puothe okokethore kapok otergi e chirni. Tumesajili wakulima wote 5,000,000 na mwaka huu tumewapatia mbolea kila mkulima kiasi ya ile alikuwa anahitaji. Tunajenga dams 100 kubwa, 33 tayari tumetengeneza kandarasi. Omedo jiwo ni chenro mar gedo mag udi manengo gi ogonyore biro yao thuolo mag tije ne rawere. Tupange hawa watoto wetu wakitoka shuleni, wakitoka TVET, wakitoka university, we must have a practical, intentional, deliberate plan on where these young people with their education, armed with their knowledge, armed with their skills, armed with their competence, what they are going to do. Bende osingo nyuando jochiw thieth makor gwenge e chenro mag piny owacho mag chiwo thieth ne oganda jo Kenya kaka yor bero chenro mag thieth e pachoka ka jochiw thieth go ibiro chul gi piny owacho mag counties kod piny owacho mamalo. Tumekubaliana counties na national government tutaungana kulipa community health promoters. All community health promoters. Na ndio mnaona nang'ang'ana tutafute pesa yetu ya Kenya, na hata ile deni tuko naye mlinisikia huko Paris nikiwaambia wale wametupatia pesa wasitudai sana, kwa sababu wanatulipiza mara 8 ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza hii mara 8 mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? Kata obedo ni kwan marod buche ma iloro medore kalore kod ngur mag MCAs kod nok mar omenda e counties, jatend piny Kenya William Ruto medo mana singo ni sirikande biro neno ni chenro ma counties okochung. This week we have paid all the counties. Sasa muko na pesa kwa accounts zenu almost 110 billion muko naye. Sasa endeleeni sasa kupanga mambo ya wananchi. Musiniulize pesa. Ama namna gani? Jod bura magazi miyo One Kenya Alliance se yudo seyo kuom bedo kod pogruok e kinde magintiere e od bura. Mane oneno e kinde kalo paro mar chiko menda e od bura mamalo. Penjo mamedo nyiedhore e kind oganda en ni dibed ni jod bura mamalo ok mor kaka itayo gi od burano. Kose tenda zimiyo e mok migi yo makare. Walter Nyambaga kolonwa wachno. Kaka yor keto od bura mar 13 bedo kod mijingo mare. Order, honorable members. E kidi kweth masiro chenro mag piny owacho to kod mago makwedo ahinya to od bura. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne owalo tende od bura mamalo kod mano mar Senate. Gino mane ochiwo thuolo ne ja od bura ma Ugenya Opiyo Wandayi mar ODM kaka jatend kweth manok e od bura. Ja od bura ma Suna East Junet Mohamed mar ODM kaka jaleg wi kweth manok e od bura. Karobat Mbui mar Wiper Party kaka jalup Wandayi to jaod bura mogwel Sabina Chege mar Jubilee ne omi lemo mar bedo jalup Junet. Lemo magikone to ne omi jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje mar Jubilee kata obedo ni Speaker Moses Wetangula to pod odiro lokruok makamane bwo lalo. Kata odoko ni tend Azimio ma okelo kanyakla ogai mar Raila Amolo Odinga
Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta kod Eugene Wamalwa mane owalo jodito mag Azimio od bura mur to pod nitiere. Kapok od bura mar 13 metni makare, moko kuom jo od bura mag Azimio ne ok obulo ng'oro chike riwruogno, kendo jo od burago ne othinyore ka gichako siro chenro mag piny owacho, gino mane omedo kelo liet mathoth e kind Azimio e od bura. Ka opogore kod paro mar chik mane geto choko mar osuru pacho ka, weche mathoth osetimore od bura moweyo ka oganda ni kod penjo ka jo od bura gogo bende manyo duoko manyalo reso Azimio e lwet sirikal kod kweth mathoth e od bura. Honorable Speaker, indeed the question. Kopogore gi manya korom ga jwango jokanyo mag Senate manono kaka itayo dinde mapacho ka oreso kendo chwalo e od thieth mar kaunti ma Kisumu ji 8 mosebed ka oketi ni lemonegi e kanisa mar Holy Ghost Coptic mantiere boma ma Kisumu. Jokanyo go mag Senate kotelnegi kod Senator Mogwel Shakila Mohammed ohum kaluwore kod chal mar aluora ma okete jotuo e kanisa no kendo singo mar dhi nyime gi apedha ne dinde madiponi nyalo kelo hinyruok ni jotuo. George Bati Mioler. Kagimanore kod obila, jokanyo mag Senate yaput matimo nonro ewi kaka itayo moko kuom dinde mapacho ka nokiyo kendo donjo e od lama Holy Ghost Coptic mayudore e gapaya ma Kisumu kadhi Kakamega. Ka ne girese ji 8 mane giyudo kogeng'negi ka iwacho ni timonegi lamo. E twak margi gi ute fwambo, Shakila Mohammed olero ni od lamo no onge kod lesen mar geng'o ne jomatuo, kendo singo no obila biro dhi nyime timo pedha ne moko kuom ute lamo mageng'o ne jotuo kaikoni lamonegi. Tumeamua kuja hapa Coptic, tumeambiwa kwamba hapa kuna watu ambao wamefungiwa ni wagonjwa na hakuna kibali cha kuweka wagonjwa hapa, wala hakuna kibali kanisa lolote kuweka wagonjwa. Wagonjwa wanafaa wapelekwe hospitali. Ndio tumeongea na father na tumemweleza kwamba ni lazima release hawa wagonjwa wapelekwe hospitali. Kama mtu anataka kuombewa akuja kwa kanisa aombewe aende nyumbani. We have taken an active role as the ad hoc committee of Senate to make sure that we do not leave someone in trouble when we think they need help and intervention, because we must not allow Shakahola to happen again anywhere in the Republic of Kenya. Shakila bende omedo ni chal mar aluora mar od lamo no chalo od twech kaluwore gi kit yo ma oket godo jotuo gi kuonde magidake e kinde ma ogeng'negi. Tumeona ile hali ambao hawa watu wamewekwa ni hali ambao haistahili. Wamewekwa kama wanyama, wamefungiwa makufuli kwa giza, wamewekewa ndoo ya kwenda choo, wanapewa chakula mara moja kwa siku. Ni kama hii ni Shakahola ndogo. Kwa hivyo tunashukuru sisi kama viongozi ambao tunasimamia hii shughuli kuona kwamba tumeweza kufika hapa na tumeweza kuokoa roho za watu ambao kwamba wanahitaji sana matibabu ya dharura. Wuon kanisa no Father John Pesa ne donjne gi ketho mar geng'o ne jotuo e kanisa, to kata kamano do nowito oko burano kaluwore kod onge mar neno mane tude gi ketho kendo we thuolo. Jokanyo mag aput mar od bura mar Senate matimo nonro ewi dinde mapacho ka dhi nyime kod sumo pacho ganda mopogore opogore ewi kaka inyalo tiek dinde machwalo puonj mobam e kind oganda. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi manya kor mgajwang wadonje weche maluoro weche mag somo en riwruok moko mar piny owacho mano mar elimu bora working group dwaro ni piny owacho wito okolai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre manie tiegruok mamalo. Jokanyo mag elimu bora koni piny owacho ne ok ochoko paro mar jopiny ka gichich ni chike moko mane ogol kod aput mane rango weche mag somo osechak ketie tim kata bede ni pok apudno oyango pachgi. Mana ka Judith Omondi lero no mathoth. Ne en twak mar jokanyo mar riwruok ma ok mar piny owacho mar elimu bora working group ma oseyo sirkal kuom lokruoge matimore e sekta mar somo kochakore e skunde mag primary nyaka e kuonde tiegruok mamalo. Riwruogni dwaro ni piny owacho chung keto e tim lai manyien mar chwalo omenda ne mbalariany mapacho ka gikoni ma en paro madhi hinyo jopuonjre koda ka mbalariany ma ok bi yudo jopuonjre kaluwore gi kit somo magichiwo kod chudo magiketo ne somo go. Gima ne giwacho ni mano en new funding model no wakoni onengo ket thenge mondo jo Kenya uwuoye kendo time winjruok, nikech en gimokel ka ok ogol ler maler
nikech ripot mokwongo manyiso ni gino en gima jopiny nokwayo bende pok waneno. Universities recently also released different fee structures. Middle courses, more specialized courses. Sani koro bro attract very high cost. To ngiso nyithindo mo poor backgrounds are likely to miss out on some of these specialized courses. Laino obiro neno ni kuonde tiegruok oyudo omenda kaluwore gi nengo mar somo ka somo manegi chiwo ne duol ma ochung' ne somo mag kuonde tiegruok mamalo. Jopuonjre biro yudo sir kokalo kuom hola, sir mar piny owacho ka gin bende gibiro golo atamalo 7 mar omenda mar somo madwarore. The funding shall be through government scholarships. Jokanyo mag Elimu Bora Working Group bende seyo sirkal ka giwacho ni migawo mar somo serem chwalo omenda kod gige somo madwarore ne chenro mag junior secondary. Sirkal pod ok ochiwo enough funds to support wach mar teacher recruitment. Nyaka nito wachaku the new system CBC wayudo ka wan kod challenges make enough teachers in junior secondary schools, and this has bedo ka affect wach mar puonj ma nyithindo. Nyithindo mantiere kanyo osebedo ka ok timnegi maber. Wakoni mondo mi wang'iyane ni to ere kaka transition, yani ka giwuok e level mapiny ka gidhi malo itimoga. So review mar transition no wadwa ni mondo mi otime. Kata bed ni jopuonjre oseduogo pacho ni yoyo madundo mar tamara 2, piny owacho pok oro omenda madwarore ne skunde. Wach mar oro pesa mar capitation grants primary schools. Chik wacho no onego bed ni at least 50% mar pesa ni ori first term, 30% second term, and then 20% third term. Nyaka sani waneno kama ka sirkal oseoro na 45% of what is required. Actually, pesa mar second term pod ok or. Second term is also coming to an end. Mangiso ni schools, especially primary schools, ni problem kodu chulo suppliers, chulo BOM academic and non-academic staff. Jokanyo dwaro ni aput mane rango chenro mag somo mondo pedha yanga paro mane gichwalo ne jatend piny Kenya William Ruto. Ripod no onego gole piyo piyo kaka nyalore mondo mi jo Kenya duto omake gi lwetgi kama mondo bed ka gisome kendo giwacho ni gini wayie ni magi gikanwa pendekeza kata magi ok gik mane wawacho. Apudno ne owinjo keta yanga lipod gi tarik 12 dwe mar 6 higani. Kata kamano jopiny pok oyudo maling'ling' ewi lipodgi. Poni Ruto orwako paro mar apudno, moko kuom chenro mag somo yare primary nyaka kuonde tiegruok mamalo nyalo lokore. Judith Omondi, Ramogi TV. Gajonge report mar Judith Omondi ben makilo wa giko mar weche manyien okinyi makawuono chenro podi e lach bang' ma aneno kanya wadak leo fasalwach wasekre makare mar kelo ni nonro mar gazet watudre kendo kona riwori kode mano chakre saa 4 nyaka saa 5 mar onyango e chenro mar mbaka oromo ko yo matin kik ni mabor. Gimwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati?
When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Sarap ing'eni nitiere gimoro achiel mana ng'eyo. To kendo gie chunyi in pok ihikri gi keny ma wan wachano ni. Sarap kik itim nikech in. Akwayi ni tim atima nikech param. Moluor gavana ma Kisumu County, Profesa Nyang' Nyong'o, ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko gi atamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kum nyalo betie. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi jwang'o yaure. Ichiew nade kama intie kaka rach machiegni ber koro nyaka giko ka wantiere kodi ka okinyi makono okinyi majaber johera mag Gor Mahia yaure uru johera mag Tusker nitiere season manyien mana kaka jo Arsenal wantiere kodi kar ka achiel mondo mwakone gigo mosebedo kata katimore e kor gwenge mondike gazet ka gimoko ndiki bedo wadhi bedo kata ka walidho ni achiel kachiel wacho ni gazet ma kawuono kantie weche go mag tuke mantie wiye kae tiende nang'o ne jotuke mamoko ang'o motimore Naivasha Safari Rally be antie kar kacha wacho ni joriembo mag geche mag langa kata mag Safari Rally bende chopo walire kata neno mana ka kwach kalo mana mbele kanyo kama ipenyi kwach to dhi kanye ikalo kumoro neno kama gwar bende nitie kumoro yugulo ne ponda mlea en marachar mokiewo rateng koso rateng mokiewo rachar ne ginene weekend mokalo nyakoro mag gik moko thoth ahinya ka uting'o karka ipenjo kanyo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto otimo kacha e pinyno mar France kendo wuoyo kacha Paris gi oganda maduong' ahinya mano maduong' ma Paris mantie piny mar Faransa tiende nang'o en mobedo jambetre mar Afrika mangima koso odhi loso koso loso mana wechege mag siasa nyakoro mag jwang' machiegni wadanono gi kae kaka jondiko nenogi in bende kaka jasomo mi thuolo miwa pach kotene kod gazet odiochieng' ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar ma okew nyaka sango
kawuono ntiere kae koda jakano angwa joka bonyo kana gwal kocha kakiana ango mosi yudo chieng makawuono eriko keyo Kizito jakano tek oyawra ahinya jakana gwal jakano tek to tar monge wuothe pi michele wuotho ko jinga ahinya to Cleophas Waru iruya makare wamondo iwacho ni winyo ma jamondo mayieng machamo kudni wada chieng jamondo be ng'ama leo to winyo mara kuru dhi ywakne koro kobiro to ng'anga to nyiere ng'a wan wamondo winyo ok dhi nyierowa winyo ni mang'a kara kamano weekend mar obedo nade weekend obedo maber nikech loch nodonjo wan kaka johera mag Gor Mahia nochopo loch bende mit kikawo mane tielo mogik koro sama ne Tusker rite kucho to wabe wan kode koni otimre otimo kaka ndalo machien kucho loch mit loch to mit nyakoro moge jwa ng'ani winja ne kar kanyo ochopo dakika mag first half kaka rumo Tusker osewuok ariyo Gor Mahia owuok kacha ero kapodi kata kamano koduogo to gigo timore kaka otimore gol mokwongo to gol mar ariyo luwe to gol mokwongo mar Gor Mahia to dhi mar ariyo mar adek to tiek kachak mar ang'wen odong' mana matin kane ref omedore kapar moro ne gichopo abich ang'wan ka gi captain mar Gor Mahia okono ni odiochieng' ma kawuono en to tuke go dhi ne yo machalo nade mano kamang'o wantiere kar kae kod nyakora Monge Jwang' mano okoro masachiel nyaka saa ariyo mar okinyi ka okelo ni chal mag wechego mag tuke wan ka sani koro gi gazet mar The Standard kod gazet mar Daily Nation nitie gik mopogore opogore mantiere kar ka kapok odhi gazet mar Daily Nation eriko ka Kizito nitie weche mathoth ahinya mantiere kar kae ka koro sani nitiere weche mantiere kar ka e ite mokwongo weche mag Moses Kuria kapod omedo loso e weche gi wacho ni kata kado osechunge mondo kiko ba weche ne jofwambo kata ute fwambo wacho ni pod odhi kar nyime sani bende School Defy Ministry koro sani sikunde bende koro wacho ni ok luw gigo ma migawo mar somo osebedo ka wacho ero sikul lor chon wacho sani gikawo yweyo chon ahinya mar mitam juma achiel kapok gichopo e kindego Gor Mahia chondo ochopo kar kacha iwacho ni koro gikawo okombegi mar 20 e lig maduong' ma pachoka ka koro sani seche 24 mag koko mane nenre kar kacha winjo Wagner chief mano kata ma en kidieny moro mag jolweny mantiere pinyno mano mar Russia ma bende koro newacho notemo balo kod Putin kuom thuolo moro maromo seche 24 ne gichalo nade Cleophas oboke mar Standard ka oboke wach mar somo ni mokawo dhiejo maduong' e wang'e kanyo ng'eni wach mar somo ni en wach maduong' mapek ahinya ma jo Kenya okete chunygi kendo rango machiegni ahinya ka koro iwacho ni jotend skunde ok luw okengego mane oket kod migawo mar somo ka giwacho ni moko kuom okengego mane migawo mar somo oketo gin mago mok nyal chopi ka giwacho ni pesa tin kendo pesa no bok chiew wang' sa mano kalure pesa mane piny owacho ne golo wi nyathi ka nyathi mar somo giwacho ni pesa no ok chiew wang' sa giwacho ni moko kuom gik moket kanyo ok chopi nikech giwacho ni kar somo kae bende nyithindogo miwacho ni somo margi dhi mos koro giwacho ni kata jopuonje ma oket mar mondo mi opuonj nyithindo madhi mos gi onge migawo mar somo dwa ni seche mag somo bed seche 6 to giwacho nang'o seche 6 gi tin nikech nitie nyithindo moko bende ma somo mos kendo jopuonje bende tin koro weche mag somo gi Cleophas gin weche monego bed ni ng'iyo makare kech somo bende maketo piny malo keto piny map mar piny mangima koro Monge Jwang' mago weche mantiere kar kanyo ng'irange ne ite mar 4 kod mano mar 5 ka sano wadonja ne iye kae nitie sigana mathoth ahinya mantiere kar ka koro iduogo rango ni gin gik mage mosebedo kanyo katimore nyakoro Monge Jwang' e ite mokwongo kanyo bende ka iridore piny nitiere wechego mago mag tuke mano ka gin kanyo wechego mano Ogier proves to be king of safari mana ite mokwongo kar ka nitiere gigo ma pod nitiere kar kanyo ma wanyalo yudo thuolo mondo mi wanen gi ane magi koro ng'we ma Safari Rally iriko keyo Kizito ang'o dhi e ite mogik bende sani to nyamana neno mage kaka ne gichal ineno ka jatend piny Kenya miyogi puoch gi pak kata kamano e ite mogik piny koni nitie gik mathoth ahinya motimore Safari Rally where only the strongest were left standing akiana nyalo yude e ite mar 38 mano kama nitiere kumoro kanyo ma kanyo nitie gik mathoth ahinya motimore ng'eni ka watieke gi kanyo ok wadhi nyime kode bende koduogo ite mokwongo kata kamano ng'iyane ite mogik kar kanyo wacho ni June 22nd nyaka 25th World Rally otimore pachoka kenene kama nitiere kar kacha mano 38 mano
tung kabisa. Nitie weche go mag tuke, chako gi mag Gor Mahia, iwacho ni gigo motimore kacha duoko nitie wiye kanyo, kachiel koda ka weche go mag Safari Rally. Kaka no mago ema wanene kanyo ni gidhi bedo kata ka gichako yo machalo nane. Aya, mae chal mar wacha. Ngini kata ka ang waduoka piny mondo ang wane ane page ni lach. Mana kaka orom kanyo no, ka wanyalo mana yude e thuolo no duto kaka pitch nige duto bende rom. Aya, koro inya yudo thuolo mondo minene ane kaka entiere. Mane kama koro chal mar wach adieri nitie. Eri goke Kizito. Kora ne gimine no Naivasha. Weekend ka pega gini kata ki Nairobi kantie mathoth mane luwo kata mbui. Cleophas wach mar Naivasha ni kona luwe ahinya. Ngwe nyamburo mara nyamburko maga iri titi kucho mano Safari Rally. Miane ka kokete kanyo. Ne thuolo makare mano chiune johera bende koro ne gidhige jogi kanyo. Mineno kata picha no koket kanyo. Gineno kaka nyamburko ringo to gin bende giwacho ni mana ka machiegni weche magere keto machiegni. Koro picha mokwongo no ka gin mana machiegni chunygi yera ni machiegni. Joriemb nyamburko bende no kanyo ka koro nitiere. Nyamburko bedo kod rochruok. Ing'iyo ni tenya olose manade mondo dhi mbele gi ng'wech. Nyadendi moro bende kanyo dhi gi nyathine. Koro eno jonyo keto ng'etne piny e lumo nindo to nyathi mathin to kodo oting'o bandera mar Kenya malo ofuadho okawo piny mar Kenya okete chunye okoni bandera no koket piny kata ka mama ne to pod nindo kamano. Weche mag arita kwe bende oket kanyo makare oridi jok moumo nyaka umgi otwere kanyo ma okelo luoro ne wasigu ma ok ginyal chopo kanyo makare. Buru ma geche langa kata Safari Rally kik dum buru kendo chope ume. Kik chope ume. Wan kod nyidende bende ma medo mor mar Safari Rally ne bedo maber. Kech gimbe gin gi style giting'o tiende gi malo ka bede gi keyo malo kor yamo. Lew be gibende gi lodho oko. Manyiso ni weche ne beyo kuro. Ne en mor lilo. En mor lejo. Yawuoyi moko bojony. Itung kanyo. Ineno gi kanyo gin koro gibet ginendo. Yapa ne ok yudo foto wuon pigi gudgodo duondgi. Koro gino jonyo gi ginendo. Wasunge bentie kanyo kudho firimbi ng'iye. Ne en tugo Cleophas Oloche ne en tugo maber ahinya kanyo. No, okelo oganda, okelo mor ahinya kanyo. Kora mo juan kamane kaka no chali neno kanyo ponono ka ng'ati ok ineno. Samoro en en gi ng'ate yo Naivasha. Koro mano bende nitie kar kanyo. Tang'ini kata kapok wadhi mabor bende gi weche gi duto yena mondo adhi ite mantiere koni motelo mano ite mantiere kanyo weche mag tuke Gor Mahia kod tuke mamoko gi. Eri goge Kizito mae moda rango kawuono kata rango weche moko ariyo adek mantiere ite mambele kacha kato beda matieke mano 37. Mano ka wantiere kar kanyo ang wayudo ne thuolo mar nene gazet kawuono ineno kanyo kocha mano mar Gor Mahia kachiel koda ka jotugo ma Gor Mahia ntiere kar kanyo ka en mor lilo duoko ma odiochieng' manyoro bende ntiere kar kanyo kaka nyalo mana neno gi okombero gin go kanyo to wacho ni okombero wang' no biro kanyo ka onge omenda mowuok FKF biro kombe kende kaka ntiere kar kanyo. Ligo rumo mano odiochieng' manyoro eri koke Kizito duoko chonde kacha Gor Mahia gi City Stars 4-1 mano City Stars oyudo gol achiel. Tusker kod Vihiga Bullets nogo Vihiga Bullets gonde 4-0. Mathare United 1 Wazito 0. Sofapaka 0 nino kanyo Ulinzi uwuok kacha 2 kata Atalanta uwuok 0 KCB 2 kod Police Kariobangi Sharks no kanyo gol achiel kod FC Leopards kaka Kakamega Homeboys uwuok achiel kod Bidco United. Posta Rangers olo gonde 2 ka Bandari lo gonde 2 Posta Rangers no gol achiel ikine mane gintiere kar kanyo. En ranyisi ni ligo rumo to rumo okang' moro mamalo ahinya tugo mogodo chieng' manyoro pachi tukegi. Ligo rumo to rumo kod gonde mathoth ahinya. Kendo tieke yo makare otieke ka koro goro ka okombe okaw kombe teno kombe mobiro nono mango omenda to kata kamano Raila Amolo Odinga osingo kanyo $1.5 mar ne jogo ka okombe. Kampuni mar go punda mar Sport Pesa bende nosingo ni kanyo omenda ma $3.5 kuom ka okombe mane medo gi balang' kalure kod mano ma imiyo giga mar sponsorship cha. Koro en gima kare okombe ber kodonjo kata kobiro nono to ochopo nikech Gor Mahia koro miyowa gino manya miyo wabed mamor kata ka bed ni wan kod midhiero mwakadhe kage kacha. Koro sechego wiwano wil gi midhiero moko mag manyo kaka onya keto moge iwa to mor mar adhula biro e nyimwa.
adhula en gino makelo mor to kendo kombe bende samo kawo kata koro biro nono ten mor lilo mantie dhod chuny johera mag kogalo koro en puoch kod pak nikech okombe ni Tusker bende ne ng'iye kocha ma girakre kucho ka keto wang'e ni gor mondo kik olwar ane mondo gikaw kombe to gor be noramo ni gima notimre chien kucho mane Thika United notimo gi alap ma Thika mano miyo Tusker nokawo kombe ok ne nuore. Aya mano bedo winjo kanyo koro mage jwang jogo mano bedo jotugo masulu ahinya ka gintiere kar kanyo ang' wanegi ane kar ka iwacho kanyo ni jaloyo maber ahinya e season makoro rumo ni mano Elvis Rupia gocho ne kacha mano machapo gocho kacha ne team no mano mara police iwacho nyaka sani oyudo kanyo golden boot ka en kacha kod gonde maromo 27 iwacho ni gonde mathoth ahinya mosebed kacha kiloyo nolo kod jatugo mar Gor Mahia higa mar 1976 mano lo gonde 26 gonde 26 gema ne Benson Omala bende oloyo kata kamano ok oyudo thuolo mar yudo golden boot ni mar odiochieng' manyoro Rupia noloyo e kinde mane police rakore kod KCB mane giwuok amodhi gonde 2-2 macha ne jatugo Morris Ochieng' osekawo higni 47 mondo mi ja Kenya moro amora ochope gonde maromo kamane season achiel. Eric Cleophas Oluoch en tugo makare kata kit gonde mologo nyiso ni wachimo kuma ber to wachimo kuma ber nikech kwang'iyo bathwa kucho Shabana be biro to aparo no biro kod johera moduro masamigo adhula maka johera mag Kogalo bet kocha to mag Shabana bet koni to tugo bedo mamit koro kwayo dhoudi duto okel club megi mag yiero mondo mi oket adhula mar Kenya obed makare obed e ngas moro mamalo obed gima ji nyalo hero kendo gima nyalo kelo chudo maber ne jotugo. Nyakoro moge jwang mano bende waselidho ni gigo mantiere kanyo weche mag tuke koro wadoge weche manie ka mokwongo iwinjo kanyo ite mar adek nitiere sigana mondi kar kanyo jal moro koro duogo ir anyuola mare bang' higni 50 kowacho noselal kuom thuolo ma higni 50 nyakware bende koro nitiere kar ka koro iwacho ni gigo duto jogi mawuok wuote gigi duto bende koro no kanyo ni gisebedo kanyo ka gitiyo e yo machalo nade iwacho ni nyaka sani nitiere mago miwacho kanyo ni osebede keny mopogore opogore iwacho ni keny madhi adek to giduto ok do oyud minutege gigi duto mosebedo kata ka omanyo higni 50 thoth Eric Okeo Kizir manyiso nolal ko higni 41 sano higni 91 koko duogo. Samuel Machuka nolal sane higni 91 olal kuom higni 50 duto ka nowuok e gweng'gi mar Nyaribari Masaba kaunti ma Kisii kodhi e kaunti ma Makueni kucho ema osedak kuom higni go duto koro wacho ni noduogo to kodok oyudo ka kata koro bende ji kiae mbesege mane nitiere go moko matine manyalo fwenye kanyo koro duogo to samo duogo no owacho ni anyuola ne norwake anyuola no yaro ne bade duto ka rwake gi sironyo wuodwa warwake dala koro duogo ka bende iwacho ni ero muone en godo kanyo moko bende koro ji kia kuma nitiere to koro rwake dala ber iwacho ni kod ilal mi kwami dhi tung mane to kidok dala en mor lilo koro jago ni oduogo tok higni 50. Koro mogi jogi winya mana duogo higni kata kodhi 20 nya mana rango dala nyaka idoge gigi thoth ahinya koro mogi jogi rango gi kendo dhulo mar duogo dala ochopo gimoro makara ahinya ite mar adek kanyo bende nitie sigana mondi kanyo man jal makoro bende owang'o udi 7 kaluwore kod gwandruok mag ot wacho kacha macha nitiere Litare Beach mano mantiere kanyo e county ma Homa Bay Mbita sub county mano Chiengeso iwacho ni duto gimosebedo kata katimore jal ma jagni 28 ne ema nokelo iwacho ni midhiero machalo kamagi mano kaluwore kod gwandruok mago ma timore e aluora kata matimore mag udi Eric Okeo Kizito ma biro e kinde ma oganda bende medo mana chiwo paro mopogore opogore ni joma chuo bende nigi dang'ni mag paro bende nego bed ni winjo gi e yo machalo nade ka gik maka mag bende timore iwacho ni gigo mosebedo kata ka timore mago nochopo kar kanyo e chenro mago mag choko omenda kata rambe mano e kinde mana achiel kuomgi bende olalo kata sa bicho tieno e masira maka magitimo. Cleophas ma wacho ni en jaiga ma dago ma jahigni 28
koro ne gintiere riwruok mar choko omenda mar kowo nyawadgi mowito ngimane. To koro wacho ni sama ne gintie nyasino pogruok mar pano biro kiwacho ni magi lwenje mag udi. Mano lidho wuok kanyo odhi e dala to wang'o ute 7. No lidho iwacho ni nonene koting'o kube moting'o mafuta mar petrol to dhi to moko go mach mowang'o ute nyaka mani chiegni gi ot mano moke mach no ute 7 duto. Koro iwacho ni ma itimo kiparo ni en kod ich wang' gi min ode manodago miwacho ni koro ne ok gidak kanyakla. Koro netie kaka minode noriembe ot. Tiwacho ni kata motelo mama ni en mama mane emano luonge kano koro chalo ng'ano dhi odak e od mamano. Koro nochopo kinde mano riembe. Koro ich wang' mar ni noriembe oneno ka koro dak kwang' kende no lidho seche mana gitimo nyasi mar choko omenda magiko to dhi mowang' ot. Koro kelo midhiero. Koro magi mana lwenje mag udi ma bende koro kwayo oganda no beda mos ging'i yore makare minyalo los godo weche ma kamagi kochopo e kind oganda. Ok en chopo wang' ot kata timo gimoro marach kata nego ng'ato. Juang yuda ne kanyo ite no mar adek isom gima thoth gintie kar kanyo nyaka koro weche mag sitima iwacho kanyo ni nyamburko matiyo kod sitima koro inyalo thuolo mar timo ang'o chaje ka itiyo kod apaya ma Nakuru highway apaya no bende nitie kar kanyo iwacho kanyo ni mall mano mantiere kata Buffalo Mall mantiere Naivasha koro yawo kanyo kar chajo nyamburko iwacho ni Go Electric nitie gik mo mane kambi no Go Electric Limited nitie geche makoro sani tiyo gi sitima mana kaka simu inyalo chajo kapok idhi e wuoth inyalo chopo kacha ichaj nyamburko mari matiyo kod sitima no kapok ichako wuoth koro rumni kumoro bende mana kama ibiro chaje to nyaka ikete moromo mondo mi kik orumni e apaya iwacho ni rumu ni Londiani kimaka apaya mochopo Kisumu iyudo masira e ndara inende kanyo obiro kod midhiero bemeke. Iwacho ni mae kalure kod nyamburu makoro sani biro miwacho ni dhi tiyo kod teko stima. Miwacho ni sani gimedore. Koro ka medre gibedo mang'eny. Koro bende kaka kampuni mar Go Electric Limited bende koro oyawo kargi mar chajo 22 gweng' mag Naivasha. Tiwacho ni piny Kenya nigi chenro mar mondo mi oket kuondegi maromo 300 ni mane ka bro konyo mane makomiyo kata nyamburu gibe kobiro to dhi bedo makare. Mano kochopo higa manyien. To koro odhi bedo kod midhiero nikech seche moko kama imede teko ni en mabor. Seche moko gari okwamoni idwa timo nang'o stima ok dhi ting' ng'eni moro ni mag mafuta ni tinyalo dhi gi kube tituome kucho e station tiringi biro keto. Koro mae gari nyamburko kwamoni kuma bor ma kame chaje ni bor godo. Odhi bedo nade kech kata jo apiko bendo singne ni apiko dhi biro matiyo gi stima. Ni jatend piny Kenya no nyiso joriemb apiko ni wach mafuta mathaguni biro matiyo gi stima. To wach mar mafuta ni bende jatend piny Kenya okete wang'e nang'o ni dhi miyo osuru. Koro kama wach no dwaro osuru bo wacho ni mafuta biro gin pikipiki matiyo gi stima biro ma koro mafuta ok dhi thagu. En paro mopogore adwaro osuru kata be ni udhi konyru kama dhi chalo nade. Koro mo Juang onge power bank midhi tiyo godo e nini onge power bank midhi tiyo go e nyamburko korumo to rumo ni kamano ipo mana rango kama chelo midhi chaje e ite mar ang'wen kod mano mar abich nyakoro mo jong'weche mag somo nitie kar kanyo ka koro achiel kuom jogo magin apisas mag NAT bende koro wacho kanyo ni chenro ma imiyo gine kiani jopuonje onego bed ni puonjo nyithindo e kinde saa machalo kama to rumbo saa machalo kama kaluwore kod gino ma jatend migawo mag weche mag somo osebedo kata kawacho ni nyithindo bende chopo e skul saa 2 to saa 9:45 gitieko. Mano bende gima tiere kar kacha kiwacho sani bende koro nitie paro mopogore nyithi sikul moko nitie masomo gini matek. Iwacho ni sani ka iwacho kar kanyo ite mar 4 kod ite no bende mar 5. Iwacho kanyo nitiere cases iwacho ni situations mag slow learners mago nitiere kar ka. Iwacho ni failing to get concepts ka gintiere e class. Koro chuno mondo gitim ang'o omigi thuolo moro malach mondo migi kachap kata mondo jopuonj bende compensate time makamago mondo migi yudgi. Kata kamano bende iwacho ni koro sani bende chenro mag somo dhi ka gima iwacho ni chung kaluwore gi nok mar omenda sikundero koro lor chon mano ka neno kar kanyo gigo duto mosebedo kanyo katimore e sikunde. Nyithindo sani nitiere dala e thuolo mag ndalo 9 moko kuom gi wuok odiochieng' ma kawuono kadok pacho Eric. Koro Cleophas wacho kanyo ni migawo mar somo chalo gima koro onge teko. Kiwacho ni Teacher Service Commission mochung' ne ndiko jopuonje ma koro chalo gima ka chiko weche kanyo. Koro wacho ni jotend skunde ok luw chikego mane oketi kod migawo mar somo. Kage wacho nang'o weche migawo mar somo noketo omenda monego bed ni chulo mar somo.
to iwacho ni nitiere omenda ma bende pod iduogo e skunde mano kopogore gi mano mane migawo mar somo wacho kanyo. Koro giwacho ni seche 6 ma migawo mar somo dwa oketo mar mondo mi osom ni mano tin nikech nitiere nyithindo miwacho ni somo mos, koro gidwaro seche mang'eny mar mondo mi gimbe japuonj odhach kotgi mondo gimak gigo mipuonjo. Weche thoth kanyo ka koro jonyuol kata jonyuol kod jok mamoko bende koro seyo piny owacho ni gik muwachogo un ma bende koro umiyo gire mok ichopi ni udwaro mondo mi otim kama to une mulewo gi chwalo omenda e skunde, une mulewo kod choro weche mag somo e yo makare. Koro kanyo se untie koni gi koni migawo mar somo skunde kaachiel kod jonyuol. Wabo ng'iyo ni odhi bedo nade nikech wach mar somo ni en wach mapek, en wach machiegni gi chuny oganda, en wach moket machiegni. Somo ber kaka nasewacho, somo nyalo miyo idhi kuma bor. Somo duong'o dhoudi madongo, dhoudi molos kod bepe motegno. Somo nyalo iduong' midonji. Kamano. Nyakoro Ramogi Jwang' e ite mar 6 kanyo nitie kanyo ni Ruto the new Africa diplomat or just playing to political gallery. Nitie weche mopogore opogore kanyo, picha mochiw en ka jatend piny Kenya William Ruto koro nitiere e pinyno mar France, en kanyo kod jatend pinyno mar France mane Emmanuel Macron ma bende koro gintiere kod kanyo. To gima dano rangie kae nitie gik mopogore opogore kanyo, limbe mosebedo kanyo kotimo are nodonji e apisi kaka jatend piny mano mar Kenya. Wacho kanyo ni foreign trips gi osebedo e yo machalo nade. Ineno kanyo mosebedo kanyo kowuok go kodhi UK, oseluorore pinye moko. Sewuotho. Mano ka nitiere kar kanyo Septemba 19 nyaka 20 nitiere kanyo ik mar Malkia mano Queen Elizabeth mar 2 kaachiel koda kamachielo dweno podi mar 9 ne nitiere pinyo mar Amerika, odhi Ethiopia, Uganda, Tanzania, Egypt, DRC, odhi kacha state visit. South Korea bende ochope mano Novemba higa mokalo, state visit. Chak state visit machielo bende odhi Eritrea. Odok pinyno mar Amerika, iwacho ni US Africa Summit mano giko higa mokalo. Gima moko moko nitiere kar kae go kizino chak France kanyo ne nitiere chak higa ni mano 24 mano dwe mokwongo. Ne odhi kanyo state visit. Kae to bende Feed Africa Summit modhi kaka pinyno mar Senegal. Osewuotho. Winya paro kata oboke mane so ni kinde moko machien kanyo wacho ni Ruto en ja globe trot. Ohero wuotho ahinya. Tiwacho ni wuodhe ni en wuothe nikech ang'o? Iwacho ni ochwalo weche mag Afrika koso ochwalo meke mag siasa nikech king'iyo kata weche mag Afrika jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka kedo ne Afrika, ogolo duonde, owacho ni Afrika ok onego bed ni thino, Afrika ok onego bed ni kawo mayot yot weche moko kaka kama koro pinje mangima bede. Ma inya paro nokwayo mar piny mar Afrika bende obed kod jochung' e G7. Mowacho ni piny mar Afrika ni kod oganda mathoth, uchumi mar bende dongo. Bende nowacho ni piny mar Afrika ok onego bed ni chayogi ahinya. Inya paro kinde mane gidhi iko no ywak no sogi e bas ka nyithi skul. Mowacho ni weche mag sogi e bas no ok onego bed ni timonegi, gimbe gin mana jotelo kaka mana jotelo moko go. Koro osebedo ko oseyo kata omenda ma duol mar omenda maduong' mar IMF mowacho nang'o nitiere kaka ok ng'igi wang' mag kare mago pinje mag Afrika. Giwacho ni gin ka gitimo hola to giduoko kod nyinyo mamalo, to pinje mag sungu to kotimo hola to giduoko kod nyinyo mathin. Mano kano wacho nang'o ni pinje ka bende mani kod gerruok man malo mag kembe magin magirocho koria luasi. Koro jok maloso kor lwasi be mang'iyo maber sama itimo hola. Koro osebedo ka ochwalo weche mag Afrika ma bende ineno romo moro kanyo jotelo mag piny mag Afrika nopamone ahinya nikech nogolo duonde owuoyo. Iwacho ni kama jomoko ogut oluoro ok da wuoyo to jatend piny Kenya William Ruto sani ogolo duonde wuoyo kendo winje. Koro wacho nang'o owuok okedo ne pinje mag Afrika koso wuok mar mondo mi onene weche mag siasa. Wadwa ng'iyo ni weche kata wuodh Ruto e siasa kod telo kod geto weche mag Afrika kendo nosedwaro kata pinje mag Afrika mar mondo mi obed kod riwruok achiel. Gidhi chopo nade? Odhi chwalo gi to dhi kodgi kanye? Mane makoro wada rito wada ng'iyo ne to da wuotho kodgi nade? Kanyo angisom gazet mar The Standard wacho ni koro wawuok wadhi e gazet mar Daily Nation. Kata kamano kapok wadhi ndik mag jofwambo kanyo, ratiro mag jofwambo rito duondgi kaachiel kod gigo magitimo ite mar 10 kod mano mar 11 somo mondo ing'e kar kan gin gik mosebedo kacha katimore. Ite mar 12 nitiere kanyo wacho ni nitiere bura moro mosebedo kacha e kaunti ma Kisumu to enye doho ma Kisumu are higa mar iwacho ni 1957
mano higni 66 osekalo are ne bura ma kamano chaki jo yalo buche mopogore opogore osebedo kar kanyo kata kamano duoko podi pok oyudo yo makare. Mane en Chief Justice machon ma pacho ka ogai mar doho ma pacho kae mano David Maraga higa mar 2014 owacho ni koro oyiene jogi mantiere bura makama mondo mi otiek burani e yo moro makare kata ka en oko mar doho kata ka gintiere kar kanyo. Owacho ni mondo mi gilor kes makamano kata kamano pod odhi nyime. Cleophas ma en ranyisi mar kaka buche kao e doho makoro jo Kenya bedo kod midhiero mar mondo mi giyud ratiro margi kokadho doho nikech ka bura makama nyaka higni 66 makoro iwacho ni sani koro duoke doho mamalo mar mondo mi owinje tema tieke kiwacho kanyo ni dwaro ni kata ka jogo nyalo yie mar mondo mi otim winjruok oko mar doho. En wach ma bende koro nyiso ni to weche mag doho kata mag yudo ratiro pacho ka gichomo kanyo oganda ywak ni buche gi ok yal makare. Oganda ywak ni ka gidhi mondo mi oyal buche gi to buche choro mana mbele. Sami choro mbele ni gitiyo kod omenda mathoth. E wuodhe mar dhi e buche wacho kanyo ni seche ma bende kawo thuolo mathoth kamae neno moko mano osepedhe bende iyudo ka keto olal to gilal e yo moko ng'ere. Koro mae nyisa ni yore mag dogi onego loko ket makare e jogo matayo do ng'iane to gin giwuotho e yo machal nade koso giweyo kamano nikech gik mondike oboke kama gineno gi kendo gisomogi gikawo gini gisani giketo kenge makare mondo mi japiny obed ni nyalo yudo ratiro mare gimed nyaka do en aneno do moro kano ogere boma ma Kindu Bay osebudho kanyo mabuyo dhi moluore giger gigo mondo jopiny we wuotho maboyo kamanyo ratiro megi. Nyokromo gi jwang' mano yude ite mar 12 kar kanyo weche mag doho kaka machielo kanyo nyokromo gi jwang' ite mar 13 nitiere masira mag apaya iwacho ni gigo motimore kanyo mana tich abich kanyo koganda donjo chieng' ngeso wa nyithi sikul mabende romo abich mago mag Ebenezer Academy mano eno kanyo gwenge go mago mag Bungoma gik mathoth mosebedo kanyo katimore mago mabusia e apaya no mabusia kadhi Eldoret gik mago mosebedo kata katimore jogo mano wito ngimagi ka gin achiel kuom jogo mantiere gwenge go mago mag iwacho ni Bungoma e alwora no duto ka oganda nitiere kata ka penjore ni en ang'o manya bedo ni ne otimore e kinde mag nitiere kar kanyo neno kanyo picha mantie mana achiel kuom jogo ma bende nitiere e osiptal kanyo bang' yudo hinyruok ma opogore ka gintiere kar kanyo kod limbe iwacho jogo mantiere kanyo makoro dhi neno gi osiptal kaachiel koda ka weche mamoko kwayo mag jotelo e kinde ma nyithindo duogo dala ka koro sani wacho ni basno mano nego nyithindo abichgo nene kata kod nyithindo mano maromo 25 mano moting'o nyathi achiel kod dereva ma bende nitie kar kanyo gi nyithi skul maromo 23. Cleophas en wach malit ahinya nikech magi nyithindo miwacho ni gin jo grade 5 mane dhi e boma ma Eldoret to ka gichopo e flyover ma Kabo Raingu kucho to masira kama ojukogi ka nyamburko notumre kod lori makoro sani iwacho ni 2 notho chieng' manyoro. En wach malit ahinya nikech kata kiparo ne tich abich mane nyithindo 2 bende nowito ngimagi e gwenge mag Nakuru kane gidhi e yweyo machuok ka giwuok e skul Mumias Complex ka gibiro koro weche mag masira ma joko nyithi skul gen wach malit ahinya nikech ojonyo chuny jonyuol ni jonyuol oro nyithindo skul mar mondo bidhi osom to koro ka nyathi duogo gi sanduku en wach malit ahinya ma weche mag apaya onego beni rito makare jo riemb nyamburko onego ng'e ni giting'o dhano giting'o nyithindo ngima en gima duong' ngima yudo dichiel ngima onego riti nyamburko onego beni cheko ni boromo kod bede apaya kaka to kete ma unyalo bedo kod rochruok seche duto. Ka gintiere kar kanyo koro mogo jong' weche pod mantiere wiye kanyo pod githoth mane yudo thuolo mar neno gi kacha ite machielo ite mar 13 mano e kinde ma gintiere kar kanyo koro mogo jwang'e ite mar 14 japuonj koro dok e sikul owacho kanyo ni teacher hopes to turn over new leaf after spending 15 years in jail tiende nang'o mane kinde mantie kar kae wacho ni nitie thuolo machielo mar bedo e ngima moro makare weche mag somo be nyakuro mogo jwang' odiochieng' ma kawuono jotelo mag sikunde mopogore opogore mago mag sekondar duoga yanga chako somo wacho ni romo margi mantiere kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono mana ite mantiere kar kanyo e ite no nyakwara mogo jwang' mineno kar ka ma wach moda bedo kanyo kwarango ahinya nitie weche go mag somo bende bathe kacha
weche mago mag maritime related courses kata courses machalo kamago sani ere go kizito ntie wechegi makoro wechegi mag somo bende koro nyaka bede yo moro makare. Iwacho ni japuonj koro osetigo higni 15 e jela. Mano Renata Slota iwacho ni koro wuok e jela bang' tieko higni 15 kuro. Mane japuonj nomake kiwacho nang'o norocho ratiro mar nyathi manyako nomiye ich mano miyo chopo e jela. Koro ma bende wach ma bende koro ing'iyo kanyo ni to tok higni 15 gi odok e skul koso odhigi kamano. Magi weche ma bende Cleophas sebedo kiwinjo seche duto kiwacho ni jopuonj nitiere marocho ratiro mag nyithindo katimo kod giera ka gi kacha. Koro en picha moro kanyo ma bende okelo ranyisi moro mok ni kare ni jogo ma jonyuol okawo tich mar ni wamiyo nyithindwa uriti to dhi to rocho ratiro mag nyithindo mano chopo kode jela. Koro ji duto otem mar mondo kik ochop kae. Nyithindo matindo omi thuolo mar somo. Kik ketgi kit somo machielo. Ketgi kit somo mong'e moyangi ma kata okete syllabus. To moro moko okete syllabus moko puodhno gigol oko giwuoge. Isome kende yude mathoth ahinya ka ntiere kar kanyo e ite mano mar 14 ka ntiere kar kanyo. Wadhi ane wasoma ne ite mokwongo kar kaka watieko mar gazet mar Daily Nation, weche mantiere kar kanyo gazet maket weche maket kod mago mantiere gazet mar The Standard. Angwaranga ite mokwongo kar kanyo kanyo mantiere sigana mopogore kendo mantiere kar ka mang'wayude ne gazet mar mar Daily Nation odiochieng'ni ma kawuono. Erigo keo kizito e gazet mar Daily Nation wach momi pek wacho kanyo return of terror nitiere kwan mopogore opogore kanyo ma ichiwo mago kotenore kod weche go. Wacho ni monj mosebedo kanyo katimore e gwenge ma Mandera, Wajir, Garissa kod mano Malamu. Kasani mane wach mantiere kar ka weche mag rally waseno kocha ang'oyudira thuolo mondo wadhi nyime kod weche mamoko wacho ni mag tera gi koro omiye pek kacha e ite mar 6 kod mano mar 7. Ma mang'oran kar ka gi weche go mag NHIF mantiere ite mar 10 kar kanyo ka wadhi nyime. Cleophas weche mag njore gi koro wacho ni duogo to weche mag njore gi osekawo ga piny mar Kenya moketo kamarach. Keti wacho ni kuom dwe achiel sani jo Uganda maromo 20 osewito ngimagi mano koting'o apisas mag arita ma osewito ngimagi. To counties miwacho ni wach makatimre wan kod Mandera, Wajir, Garissa kod Lamu. Cleophas wach mar njore gi nomiyo piny mar Kenya nooro jolweny e piny mar Somalia mondo miyo dhi orakre kod Al-Shabaab mano mitudo ni nitie kod tudruok kod Al-Qaeda. Ma nochopo ka piny Kenya nodonjo mano wach ni Operation Linda Inji ka raia mar France mano biro timo limbe pacho kae nomak manolal godo dhako gi dichuo be nomak e gwenge mag Lamu kucho. Mano miyo piny mar Kenya wach ni oromo ok dhi bedo kamae. Koro nomiyo piny mar Kenya noro jolweny kucho. To gi kinde gi ntiere paro mar mondo mi oyaw tong' mar Kenya gi Somalia. Ema koro jopiny be koro penjo ka sama koro njore duogo ni to tong' mar Kenya gi Somalia dwa yaw. To piny owacho be koro wacho ni nenre ka okoikore makare mar mondo mi oket arita yo makare. To dhi bedo nade? Idhi yaw tong' to njore be koro duogo. Koro magi weche ma japiny ng'iyo malong'o ahinya nikech weche mag njore gi osekelo midhiero nyaparo kaka nomonj kar ohala mar mayudre Westland mano Westgate. Oduogo monj Dusit mayudre Riverside kae. Monj mano tim Garissa mbalariany mag Garissa ma nyithindo buora nowito ngimagi. Koro magi momiyo piny owacho ni keta arita makare nikech weche makamagi waseneno kuma gisechopowa kamano. Aya koro moge jo ng'eno chiegni chako warito kanyo yudo welo ma bende donjo kar kae mago welo moting'o kanyo captain mano mar Gor Mahia Philemon Otieno kaachiel koda kam awacho ni fan machielo mar Gor Mahia awacho ni Sudi Jaimbo bende kangi chopo kar kangi kono apro dhi nyime kod nonro mag gazet ka watieke mana e kinde mabiro sani nyakora moge jo wantiere kae kod ite mar 10 kod ite machielo mano mar 10 kod 6 kama dhi bedo kanyo ka warango wechego mag cartels tieko cartels mago mag KEMSA kod mago mag NHIF wacho nyako micha bende koro wacho mar kelo ler ahinya mane migaoni mar thieth mano kama ntiere kar kanyo ang' warange kanyo ite mar 10 wach mamiya pek kendo sani Eric Okeo Kizito ite mar 16 kanyo mantie sigana ma odiochieng' ma kono jo Kenya rito wacho ni magi timore kaunti ma Siaya, Orengo kod Oduol bende koro osebedo kanyo ka ntiere weche mag lobbying. Iwacho ni sani ka gisebedo kata ka girange
waje sani koro od bura mar Senate dhi goyo ombulu ni kanye ma gichomo. Wach mari Mogi ka watieko gi kanyo mondo wadonje chenro machielo. Wach moro duol ni koro chopo ere keke. Odhi ng'iyo ni to odhi tony kata ok odhi tony. Nikech ni kama koro chopo ni nche ntiere kamiti mar ji 11 manyiche rango kanyo manyiche chopo mbele gi. Koro kama chopo ni dhi pedhe nyimo od bura mar Senate kama dhi go ombulu. To wacho ni seche gi en mana kaka siasa. Koro ng'ani gi manyo jo od bura koni gi koni mar ni go na urumbulu kata tim na uru kamae. Koro en weche go modhi rito nito dhi bedo nade. Odhi bedo nade. Idhi thiche koso odhi bedo kod thuolo mar ginene mar doke tich. To wacho kata ni kothiche to opodo onyalo dhi e doho. Onyalo dhi e doho mar mondo mi owinje. To bura makamano nyalo chopo kode kata e doho mamalo maduong' mogik. Makanye makochope to koro weche duto iloro gi kanyo. Koro kawuono warito ni to dhi bedo nade wach mar oduol manyiche jo od bura ma Siaya othicho oko. Nyo gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation ibedo kod ng'eyo ni kanyo en gima matimore e gazet odiochiengni ma kawuono. Gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation siling 60. Ka en e piny Uganda tineno chenro ma kawuono wuok idhi nyiewe kata siling 2,700. Ka in Tanzania dhi nyiewe kata siling 1,700. Ka in e pinyno mar Rwanda dhi nyiewe kata siling 900. Kenya kan siling 60. Anatie kanyo koro mo jo nyinga Cleophas Luot ye gisumo kanyo kod muke nyaka tsango aduogo kae kod nonro mag weche mag tuke tainya mago mag Gor Mahia kikidhi mabor kete mana kar kae. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. To tieno bane. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyaka nyethe jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kodi.
kod ero ng'ato. Abia boeri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1 gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini dongat maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyo gi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Yakwara moke joang machiegni wantiere kar kae wacho ni koro season orumo tiende nang'o mano season no mano mar adhula igani mano kama wantiere kae higa mar 2020 kod mano season mar 2022 mar 2023 orumo yanga odiochieng' no manyoro Yakwara moke joang tiende nang'o orumo kanyo ka Gor Mahia kore namba 1 iwacho ni kama gitieke kar kanyo mane makoro gintiere kaka joloch kendo kombe ne giyudo odiochieng' no mano manyoro. Yakwara moke joang gigo thoth ahinya ka gintiere kar ka en mor mari in bende ka intiere kar kanyo to kata kamano ang' wayude thuolo mondo mi wane kaka tuke bende obedo odiochieng' manyoro to ahinya tugono mano mar Gor Mahia mano kogalo ka wantiere kod wendo odiochieng' ma kawuono wageno ni wadhi yudo thuolo mondo mi watudre kod captain mano mar Gor Mahia bende odiochieng' ma kawuono ka wantiere kode ka achiel kachiel mano Filemon Otieno ang'o thuolo bende mag loso koda juma moko bende mantiere jora mag Gor Mahia mang donjo studio kang' thuolo yienegi odiochieng' ma kono ka wakelo ni e wacho ni koro ka gisekawo kombe tiende nang'o mano ka ntiere kar ka okinyi ma kawuono antiere kae kod janon weche mag tuke mano Jen Olale tuke 34
duto mosego e pacho kae. Jen, oyawre kido machiegni. Oyawre kamano. Weekend obedo nani? Weekend ne ber. Ne wanindo gi wuoche nyoro. Wuok tich mokalo ne football is calling. Football call ne ochopo kawuono. Kolo kawuono en mana Gor Mahia Kogalo. Eno gi wuoche. Tiende nang'o odiochieng' manyoro chal nade? Odiochieng' manyoro ne Gor okawo kombe. To ne en gima mor ne wan kaka fans mag Gor. Ang'e ni sama ne mpira ochakore, ne Kidi odwa donjo e iwa kane waneno ka Tusker ni mbele kocha gi 2 goals. To wan ne pod wan piny. To second half aparo ni team no duogo konge ni kikombe ni wadware to ok wadwa tugo. Ne ging'e ni kok gimiwa kikombe no to nok dhi bedo maber. Koro naneno ka negi notimore maber mane wakawo kombe. Mano kama ne nitiere kanya kora Ramogi Jwangi oduto motimore odiochieng' manyoro wang' wede thuolo mondo mi wakoni ane ni chal mar wach ne en mane. Mano odiochieng' manyoro wakoni ane kaka tebo kata tebo kaka ne tugo bende obedo odiochieng' manyoro. Mano wadana kaka tugo ne ntiere nyoro mano ka Gor Mahia ne rakore kod City Stars gol moko nyaka gol mogik. Kwanza nataka kuwashukuru sana mashabiki wetu, wamejitokeza kwa wingi na huu msimu wametuonyesha ya kwamba ni mashabiki wetu sugu, na nawashukuru sana kwa kutupa support na nafurahia wamekuja tumesherehekea pamoja. When the season started, we as a team we had our goal, and our goal was to take game by game, and at the end we knew that we were going to win this title. Nyakora Ramogi Jwangi mane kaka tugo ne ntiere Jen. Gol mokwongo mar City Stars, gol mokwongo mar Gor, emano loko tugo. Mano odiochieng' manyoro kosinene yo machalo nade? Gol mokwongo mar City Stars, anyalo wacho ni kwanza ne en blanda koa kuomwa, nikech king'iyo defense marwa nonindo. Emomiyo gol no nodonjo. To first half, ne king'iyo ng'ato kaka Shafik ne en piny sana kane wane first half. To game first half no kwa tugo maber. Koro kane waduoge second half, anya wacho ni substitutions mane watimo second half ema nokelo na lokruok. Alpha nyalo wacho ni en super sub, nikech kaka Alpha no donjo to niyudo ka midfield marwa koro nobiro mokue, tugo ne winjore maber. Bang'u Alpha donjo kacha no ka tugo bedo maber. King'iyo bapo mala chande, macha be pod nen blanda ma City Stars tiwacho ni kaka jatugo kineno ka jogo timo mistake ti take advantage. Omala no ka advantage. Na paro no dhi do golden boot, lakini aneno ka police FC omae, lakini onge matek. Noko mae otiyo matek. Otiyo matek. Osebedo season moro mabor kendo gisebedo kacha ka gilare ahinya. Anyalo wacho ni the last 6 games emoduoke piny, nikech games auchiel mokalo go nosebedo kotugo maber to okoseyudo bape. Lakini mano be koro omiye odoke homework mondo next season koduogo to bika en strong mondo tug maber mondo yud bape mang'eny, oyud golden boot. Kwa hivyo kane lal kanyo. To anyalo wacho ni kocha be no winjo ywak nikech second half no ema no loko game. King'iyo game wa second half ne watugo maber, ma players no dhi kacha kong'e gimo amanyo. King'iyo ng'anga ne ni defense maber, to namba 6 ma ja Rwanda chabe defense ne ber. Koro paro ni second half ema ne en game changer kuom Gor Mahia. Mana kine magitiere kar kanyo. Jen kineno gonde ang'wen e tugo mogik. Tiwacho ni kata gazet ma kawuono fans magor ni gigi moro maginyalo wacho kacha ni ayo wan koro bedo kod mor kata ginya bedo kacha ka gimor e giko mare. Tiende nang'o gonde ang'wen mano e tugo mogik, to gonde mosebed kilo e tuke mamoko gol achiel gonde ariyo nyalo ni pressure mar tieko league chakoro nodonjo ne gigi duto, nikech Tusker to osebedo kaluwo gonde machalo kamago kendo gintiere kacha ne gin wacho ni first half kanyo korumo ka second half chako ne gin malo mar Gor Mahia kaluwore gi tugo mane gitugo kacha odiochieng' manyoro kane gintiere Mumias. Aparo ni pressure mane omiyo waloyo gonde go, nikech first half de wabiro to ne waonge gi
ne waonge gi siso no aparo ni bang' winjo ni Tusker ni mbele kocha eka jogi noduogo ng'e ni kara gini dhi bayowa to odwa bayowa ka en e dhowa ok wawe gini emomiyo aparo ni second half ne watugo maber to gunde 4 mano nyiso ni ne wagoyo City Stars mwalaogi ok ne en kubahatisha kwa hivyo ne watugo mpira maber to gima nyalo wacho ni kata bed mana ni ne waloyo City Stars gunde 4 taparo ni team no po bed ni watiegore zaidi molo kaka wan sandi mondo kwa duoge next season kwa duoge ne kwa tegno molo kaka wan sandi nikech season manyien to ok dhi bedo mayot timbe dhi biro koikorenwa ne kwa Ramogi jwango ko dhi bedo mayot dhi bedo yo machalo nade kino kanyo mafans no chopo yani kar kanyo nikech kamano obete kanyo kirango adhula nen moro minyalo neno kar kanyo achiel kachiel kendo mago gigo mafans ne nitiere kar kanyo kendgi bang' gol mokwongo kanyo ka koro ka jogo duogo chiewo e yo moro madwarore kata kamano kaka oganda no chopo e pap odiochieng' manyoro en paro machalo nade ka gidhi nyime time kaka ne gitimo odiochieng' manyoro nitiere branches mopogore opogore mano chopo Kitengela branch nitiere Madare Obama branch nitiere Lupita branch ne gipong' odiochieng' manyoro nyalo ne gipong' ne miyo wadok chien kuma ne wantie 2013 2012 kuma ne fans pong'e pap nyoro ne fans opong' maber taparo ni fans kwa endelea gi siso mane wan go nyoro no next season kwa duogo kwa pongo pap kamano to dhi bedo maber nikech ka in kaka jatugo king'iyo tineno ka jogi obiro owuok no biro neni kaka itugo mondo ikaw kombe to kidhi loyo kwa paro ni the 12th player be no play role maloyo kikombe ni kwa hivyo na mor sana kana neno ka fans no pong tanyalo sayo fans anyalo kwayo fans mag Gor ni kik wadog chien kaka ne wawuok nyoro no kwa duoge next season wabia e pap kwa pong kamano eka mondo wami players magwa be siso mabiro tuge mpira nikech mane meatball sama in gi mafans mang'eny kamano mane kile magitiere kar kanyo ayo wacho ni season manyien dhi bedo moro ma opogore kendo sani idhi do thuolo moro mar wacho ni oganda gi duto kama gintiere giwuogo oko mondo giriwre kod oganda Shabana FC riwre kod oganda no support mari kane gintiere Nairobi ka odira mokalo kata weekend mane wantiere kar ka inyalo wacho nade biro mag jotugo chokruok mag jotugo saik mag yudo jotugo wacho ni mafans bende bedo kar kata to wacho nade oyo kama okaka wadano goye yo machalo kama tiende nango nikech iyudo kanyo ka okitugo makare mafans mana kanyo mana koni ino kanyo ka bajaj no weng'wech kendo tamre kata donje box samoro ikore ni ringi donji kama nego beni bede ingeni fans at the end of the day fans one word one lodge to kaka mai ni ne mpira manage obiro ka it was a duo die but ni ngato nyaka ne tho gini nyaka ne yude kodi ngeni wan kaka fans en mit ka un kacha kaka fans kuneno ka team maru kawo kikombe ama tingo kikombe to king'iyo Shabana FC kaka be odonje league ineno ko be gin gi fans mang'eny to king'iyo hype magin go sani Shabana ni gi hype tambaro ni competition no ema dhi miyo fans mag Gor dhi chier nikech ineno ka Shabana sani gin gi initiative giluongore gi manyo buses gi bende gibiro Nairobi gi be gisechako formo branches to gimanya kung'eni nitie fans mag Shabana mane gin fans mag Gor mabedwa doki Shabana koro nikech gibe koro gin gi team margi koro mabe nyaka watim matek kaka fans mondo wadwok team wani malo maka ochopo ni wadhiro mokata gi Shabana to wabe fans wawuok mang'eny wanyis gi ni wan the best in Eastern Central Africa maibu kitu kodo gibe gibiro mana gi jogi gibe jogi go to wabe pod wanti nyako Ramogi jwango kata kamano tebo to koro chalo nade tebo no kata korumo orumo kine moro ma no kata timbe apaga dek man malo kata bende angwa tiegi mago abich mago mantiere wie kanyo ka koro watieko Jen ino kanyo Gor Mahia tieko kanyo gonde mag intiere godo duto wacho ni tuke duto mag situgo kanyo 34 points kata 70 mai season moro ma obedo kanyo ni ero number 1 owere gi number 2 kanyo gi point achiel kende malit ka ineno kar kanyo miane kaka tebo ni nen kama police ochope gi kama Nzoia ma isebedo kata kipako goal difference ere makoro opogo gi kanyo points ero gimako kanyo ji adek KCB Nzoia kod police gitieko kata prauchiel kod 4 league ne pek machal nade makoro aneno nyaka thuolo mar namba 3 kuma kata kod timbe adek mabende gimoyi kata gimana kwan magol magisebedo kata kagiloyo anyalo wacho ni season ne mano manyiso ni season ne jotugo maber king'iyo police
season mokalo police no wok namba 9. Koro matene ni police no dugi season ni kagi ikore magitugo maber. Nzoia Sugar king'iyo. Gad Matthews o share clean sheet gi goalkeeper margine ne Nzoia. Nzoia podi top scorers kacha begin number 3. Matene ni Nzoia ni podo biro yocho na pake. Apake ni kech angeno bende biro mbele kato next season. Gigo makare. Mangeni next season Nzoia nyalo perform maber moloyo kaka gi perform this season. To mana kagi bende gi doke chiro magi ng'iyo kunde magi nie piny magi medore. Police FC the same. KCB ngeni KCB gi police mago joma nigi sir. Kwa hivyo gin kagi bire league gin sawa. Umigi pesa kumigi pesa gin gisir makare gin gi pesa makare. Kwa hivyo paro ni number 3 4 kanyo kaka ne gitaino ne nyiso ni league ni ne en tight competition between the other teams. Kwa hivyo season ni next season ko dhi bedo mayot timbe dhi biro ko ikore to Shabana bedwa bire iye kadwa nyiso ni gibegi nyalo tugo. Aya, nyakora moge juan kama gintiere kar kanyo inte iyude yo machalo nadi. In jaera mar Kogalo, Gor Mahia sirkal, mayore wacho ni nyingi osebiro kacha mathoth ahinya mano koting'ore kod mano mar Gor Mahia. Pod wang' waduogo mondo waranga league mano kwan team 13 mabecho mantiere wiye kanyo kaeto motimo wacho ni mantiere moywa boto piny kata bende ang' wabi kata mondo mi ang' wayud gi bang'e to kata kamano mago e moko kuom mantiere kar kanyo neno AFC Leopards ntiere kar kanyo thuolo mar namba 7, Bandari namba 6, wacho kaka Mega Homeboys thuolo mar 8 mabende omiyo AFC Leopards tabu ahinya e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Ulinzi kod Sofapaka thuolo mar 9 kod 10 ka maluwe kanyo bende gibiro e kwan ma opogore mano ka gintiere ligno mano ma pachoka bang' kare Bangi Sharks mano ma bire namba 11, 12 kanyo Posta Rangers kod Bidco United 10 kod 3 mano ka wantiere kar kanyo kod moge juang' to in bende wami thuolo mondo mi ikonwa sani ni pachien mane ijaera mar Gor Mahia go simu. Aya namba simu bende ntiere piny kanyo ang' irang'ane kar kanyo ni gochonwa imiyowa pachi ni to ligo teriyo machalo nade go simu no sani wadhi make mana sani mondo imiyowa pachi ka wadhi nyime wang'iyane ni namba 14 kanyo kadhi piny nyaka 18 chal nade e ligno ma pacho kama koro rumo. Talanta, City Stars, Wazito, Madare, Viga Bullets bende ntiere kar ka. Jen ng'ina kanyo jogo makoro wuok doke lum ino timbe ariyo ma piny mogik Madare kod Viga Bullets gisebedo kanyo yo machalo litna kaneno ka Madare dhi e lum nikech Madare osebede league ni for the last 25 years to Madare tugo maber to aparo mana ni wach mag omenda gi shida makagi kacha emomiyo gidhi e lum lakini kata kapod gidhi e Super League ginyalo dhi kacha magitug maber magichak giduoge league wan kod gigeno Vihiga Bullets gibenda no ka gidhi lakini okapani ne gitegna ahinya we gidhi piny gitegre matin eka giduogi tug malo kae to kwang'iyo Wazito bende Wazito nigi omenda nigi kila kitu akia gimomiyo Wazito oktuga paro ni gibegin gi shida moro maybe nyalo bedo ni management ama pangruok emotamogi lakini oripo gibegi doge drawing board ging'iyane to kanya makoth goyogi mondo gitugane maber. Tony Sungu gi Joshua Kwanya ne wacho ni ma nyathi mariek motere sikul manigi book nigi textbook kila kitu to sobo tame en gi wuoche manyien bag manyien somo ema dipo notame koso lwasi mar somo ni ema bende onge aparo ni lwasi mar somo ema onge kuome oripo ng'ika kinyalo konye. Aya yokoro moge juang' ibedo kanyo kod ng'eyo ni nyaka sani to gichalo e yo mane gima ntiere kar ka kendo madani mondo mi warangane iwinjo ka iwere gi points mana matin mano kuom ranyisi jogi makoro ntiere kar ka mineno ni thuolo magiyudo en mana gol ing'eyo yo machalo nade ni gigi duto ma osebedo kacha katimore ber mar loyo gonde mang'eny e thuolo mokalo machon meno ka polisi ero okwane jogi rieko walo gonde mang'eny gilo gonde mang'eny moko gilo 4 moko gilo 3 moko lo 2 koro sani koro chopo gin gi gonde maromo kacha mopogo gi meno kanyo gonde maromo 15 ma dwaro mondo mi Nzoia Sugar lo mondo mi gibed malo kata gitek thuolo mar namba 3 kar kanyo keto jotugo kata johera mag adhula mondo nene yo machalo nade weche gi mag loyo gonde mathoth kinde moko. Inyalo paro ka ne wan ka odira mokalo na nyisi ni Gor kumocho pesani gonde moripo wamany mang'eny makata kochopo ni koro chopo ni oloyi ama udhi amodhi to gol che ema dhi konyi nikech sami ng'eny gi gonde katugo bagi kae goal difference ema dhi konyi nyoro ne bed ni wawuok amodhi
ne goal difference mane dhi konyowa. Kono neno ni kata king'iyo police osebedo ka tugo maber, mano to kika wariamb gitugo maber kendo gimanyo gonde. Kwa hivyo teams olipobed ni manyo gonde chon mondo kochopo kuma koro season okudhie kodi maber, jatuki maber chani piny ama gimoro timo team to gonde gidhi konyo umbele kacha. Kuna paro ni ka jitugo to ripo wamany gonde mang'eny, to king'iyo kata Tanzania anyalo paro ni Kenya watugo maber nikech top scorer margi kucha nigi gonde karibu paro na paga uchiel, tineno kama rotiko gi 26 moro 25 matene ni watugo maber to wamanyo gonde. Maparo ni Kenya kwa nyalo yudo sir maber to wanyalo dhi mbele makare. Ka walose weche mag gonde, jatugo maber sibedo kata kipaki thuolo moro malach, mano Benson Omala. Benson Omala ero wuok kata koko yudo golden boot, kata kamano en achiel kuom jotugo mabende osebedo kar kanyo masulwe ahinya. Ng'e maber ni Gor pod omayo Tusker okombe, kata komaye kar kanyo pod wantiere kar kanyo, nitiere gigo ma opogore ma wabedo kanyo ka waneno. Omala gonde 26. Maso ni en achiel kuom jotugo mabende osechopo gonde mathoth ahinya e season. Mano ka gintiere kar kanyo, ineno kanyo ka Filemon Otieno bende ting'o kombe, Bajaj ntiere kar kanyo, kineno gi pichni goyo. Mano kombe momi team te, mano mara Gor Mahia. Omala gi ntiere toke kanyo, jogo makoro osebedo kanyo ka chiwo sir ne club mosebedo kar kacha. Taenya walosa ne kwan mag gonde duto mosebedo kar kanyo, ma osebedo kanyo ka warango. Kwan gonde 26. Ng'ama noyudo gonde makamago mogik e Gor Mahia noyude kata higa mar 1976 mano Moriso Chieng kano gochne Gor Mahia gonde 26. Gonde mathoth ahinya moselo e season achiel. E kinde mineno Benson Omala ma koro madhi bedo season ne mokwongo ka otime maber ahinya ka entiere Gor Mahia. Mi paro machalo nade e kind jotugo mabiro, nikech okaw higni 47 mondo mi jatugo machielo okal rekod manoket kanyo kod Moriso Chieng mane gochone Gor Mahia kinde machon. Anyalo wacho ni matine ni tukwa dhi kabedo maber. Matine ni players magwa kadhi tugo kacha to sani gin gi siso maloyo gonde mang'eny. Gibe gidwa ni mondo gibrek ane records ma jomoko osebedo ka keto. Omala king'iyo games motugo kata kiwacho na pake. Omala kane bire game to nyicha omanyo chances to score. Emomiyo ni neno ka en gi gonde mang'eny. To neno ka en ng'ama bende en gi teamwork, o coordinate gi players maber. Emomiyo yudo ka otimango ko yudo gonde mang'eny. Ka paro ni jotugo mamoko gi bende ripo giore maka ng'ato yudo nafas to gine kaka ginyalo convert goals mondo gibed gi gonde mang'eny, nikech sami ng'eny gi gonde tikonyo team mari, nikech iwacho ni team unji 11 en teamwork, ok en mang'ato achiel. Kwa hivyo ng'ato ko yudo opportunity tinyalo loyo, ko chuno ni striker cha manyaka lo. Nyalo bedo ni be yudo opportunity tine top box to in kata ja defense lo mondo gigi omedi kata be omedi siso ng'eni ine top scorer itugo maber. Aparo ni mano e kaka jotugo ripo bed gi mindset. Bed kata kidhini ka wadhi e each game gole madhi manyo. In each game, one game at a time, to kila game idhi kata gi mindset ni dwa manyo bao. Taparo ni mano botero wa malo. To kano be ka wantie ko strikers mopogore odiochieng' manyoro ka en otugo e kind Gor kod City Stars. Omala no lal first half kacha noko nene. Kendo tie gik mathoth ahinya mane oganda jolony weche mag tuke nyalo bedo kata ka penjore ne ntiere kanye. Nyalo bedo ni nyoro kano tugo false nine mane kinde ma ntiere kacha mbele. Tiende nang'o ponono. Nyalo bedo ni kinde mag loyo nyalo bedo ni gionge koso gin gik mage mosebedo kacha katimore. Wacho ni wan gi striker kata kamano striker ni onge jogo masire ahinya. Nwano kacha ka Luasa nentie kama chielo kata kano wuok Kadu bene kodonje ino kacha bendo biro kod tugo moro manyien kendo ino kacha nentie creativity kata attacking marwa. Season manyien ka Gor Mahia oduogo team ma olokre kendo team mantiere kod jeep moro ni Rwaseka okombe mano mar 20 mar league mapacho ka. Gibende gi lokruok machalo nade ponono ka girango attacking margi. Aparo ni kwa duogo, the fact Rwaseka okombe mano koro wasekete cabinet koro wang'ene mbele kae. Wan kaka team olipo bed ni mbele kae nikech neno ka Kadun gi creativity, lakini neno ka Omala as a coach kiseng'e ni player na nitie kuma ka kete to tuge maber. Omala ko duogi position mare ti yudo ka cross ko goals. Yudo donge ne wadoke position mare. Nine no ka second half koro dentie changes. Sama gitugo gi Kadu matine ni ntie creativity kae moro kama timango makelo gondego. King'iyo banka ne wasegolo Shafik Alphabet kikwa wuonde Alphabet ne tugo maber. Kuna paro ni kwa duogo the whole team
oripo wamany defenders podi oripo wakel midfielders podi strikers boripo wamed moripo bedni wan gi each ji ariyo maka ng'ani onge to ng'ani nyalo tugo eka wabodhi mbele to kok watimo kamano wadhi e CAF ok wabikalo kata group stages Mane ekini miloso nego losa migepe gi duto mano kuwuok defense bi midfield bi nyaka weche mag attacking chenro ma yudo kanyo ka Gad Matthews bedo kacha ka tugo tuke gi duto mano en season e chakre injury bende ok osebedo kacha ko yudo mathoth nyaka entiere irite yo makare ko defenders ge kose yo machalo nade bende ere option mar bedo kod jagol mar ariyo e Gor Mahia bedo ni jiwo Gad Matthew kata doko ni weche gi duto bende podhi nyime mag neno ni dieri ligo dio makare aparo ni oripo wabed gi goal number 2 apart from Gad Matthews oripo bed gi ng'ama sire nikech gimora mora nyalo timore sama Gad Matthews onge wadhi keto ng'ano kacha minjo kacho ni each player obed defense obed midfielder wamed ji ariyo maka ng'ani onge to wang'e ni ng'ani nyalo tugo to kamane ka wabosudo mbele lakini ka wan mana gi the first team kende mwang'e ni wawachni Omala ka onge to onge ng'ama replace Omala kaka duka chok nya tugo maber to wang'e ni onge ng'ato ni Shafik beka ni piny to koro wang'e ni wan gi ng'ama wanyalo kelo matugo kare no ka wan gi joma wanyalo bedo kwa shift tang'e ni wabosudo mbele lakini ka wa maintain the same team mok wakelo any changes to ok wadhi sudo mbele erose ya usiro kochakre kawuono wanyalo chako dhi e chiro wachak manyo jomoko manyalo kelo mondo kel defense be team mondo by the time wachopo next season nikech season chako in August oyud kose kelo jomoko gisechako timo gisechako blend ng'ato ka Alpha Onyango ne thuolo mar chako season manyien kendo mi thuolo mar bedo kache midfield kendo kanyo tugo mane Shafiko bedo godo chieng' manyoro nyabedo no kendo do chieng' maber e office mare nyoro ka nene pap chako mar Alpha Onyango pono ne season moro manyien ka odhi neno kanyo e kituo mabendo osebedo kata ka otugo kata banko semesab ano wacho ni Alpha oripo chak nikech king'iyo Alpha nitie change ma Alpha kelo ka en midfield kae nitie calmness moro mabedo sama Alpha ni kae kuna paro ni next season oripo chak then aparo ni kaka ng'ato king'iyo kaka ochuga last time kochuga no tugo kwa tugo gi Homeboys king'iyo bape manomiwago ne en blanda man wan go defense nikech kacha dwaro speed joka no se fonyo ni wan slow to emomiyo ni gitake advantage maloyo kuna paro ni kacha be ripo wa make changes Philemon aparo ni be ripo chak most of the time to ripo wa manyi ng'ato kendo manyalo sire nigatie bad day in office okwa dagi lakini changes ripo wa chak koro make mane kile magitie ka kanyo koro magi juang koro nyaka sani Philemon Otieno mabende en captain no mano mar Gor Mahia ne oloso nyoro kod jofwambo mano bang' tuo kendo mano bende mana kaka ne wasewinje mano e tielo mokwongo gino wadhi bedo kanyo ka warango odiochieng' ma kawuono en kaka captain ting' mane ma intiere godo mar neno ne dieri club ka club obedo kanyo kata season ka season club oyudo thuolo mar dhi nyime kachel koda ka lony margi magintiere godo kantiere luor e kinde molose sani wacho ni luoro moro mantiere e kind bedo jaluor mano discipline mantiere team tiende nango mano gima mantiere karkacha oriwre kata kod captains mamoko mabedo osekonyo club mar Gor Mahia kata moseting'o kombe cha ng'eni captain mokalo mano kan Gor Mahia oting'o kombe mano mar league ma pacho kae nitiere kata Kenneth Muguna ma bende no wuok kanyo modhi Azam osewuok kata Azam bende sani en free agent akano dwa duogo picha mantie karkacha pono chomo Simba koso kanyo wacho ni next destination chobe lakini akia okapar ko nyalo duogo nikech ng'eno osedhi kocha oseyudo mit pesa koro maybe onyalo duoga ni koro ohero Gor lakini ko hero to be onyalo duogo pod wan gi nafasi nyalo rwaki to captain kanyo pod Philemon Otieno dhi bedo kar kanyo nyokoro magi juang' motelo ne mano bende nitie jotugo mamoko masulo bende mano mako thuolo manyime kata mano bedo kata captains kendo ne gitayo club no mar Gor Mahia motelo ne kata kane pok Muguna bedo kata Kenneth Muguna nitiere Arun Shakava bang' mano bende Arun Shakava no kawe kata kowuok mano Musa Mohamed kanyo bende nitie jagol Jerry Jagol bende nitie kar kanyo e yudo mosebedo kanyo manyaka sani no Jerry ero nitie sani e national team nitie kata kaka achiel kuom jopuonj matiego jogol kar kanyo Zedekiah Otieno mabende sani achiel kuom managers achiel kuom team mantiere pachoka gino mantiere ting' ma captain tiere godo in kineno Philemon Otieno kako osebedo kotayo team odhi kuonde mopogore opogore oloselo club no mar Kogalo kene pap kaka jotugo bende winje samo pango club mari ng'eni ka captain bino ok ni kod makare wana kata pinje maoko ilokega kinde ka kinde kaluwore kod winjruok mari gi jogi men go kata changing room
Aparo ni Philemon ni giwinjruok maber gi jotugo nikech kata king'iyo ka en gi jotugo to giwinje matine ni nitie bond moro moseloso gi teammates gi to seng'iyo ni ng'ane kadwa wuoyo gi ng'ane to nitie kaka handle ng'ane ama a player maka mai nikech ing'e ni ok inyal bedo ni players gi te nitie kaka ibalo ga kodgi amidhawo kodgi nyaka ing'e kaka iwuoyo kodgi taparo ni mane gima osebedo go to en gi self discipline nikech ineno ka Philemon be ok yude weche mang'eny ma richo e pap kata no dhawo ne refa motimango mago be ok yude kuna paro ni Philemon osebedo ka mako team to anya wacho ni endelea gi sir no mondo sir team maber mondo team osud mbele to kwang'iyo the whole season kako sebedo Philemon osetayo team maber kuna paro ni Philemon oendelea kamano to aneno ko be koro sedonje list mag captains motimango mokaw league koro be oendelea mana gi sir mochiwo Blackberry saneno ka koro se add 8 caps trophy i cabinet mare mamano be en gima ber kacha kuna paro ni Philemon anamie puoch kod pak kuom tim maber mosetingo kuom tingo Gor malo mano kine magitie kanyo koro magi jwangi penjori kar kanyo ni koro sani league kama intiere kar kanyo ka giwuok lokruok mage mapono nyalo bedo kacha ni gintiere godo kendo made gieri mondo mi gichopi aya koro okombe wacho ni second half Tusker erone dhi kode mokwongo ne Gor Mahia kata kamano kotieke giduto gilo gonde ang'wen Man City Stars lo gol achiel mane oketo kacha gol achiel kuom ang'wen mano kane gitie kacha ka Gor Mahia ne rakore kod club no mano mar City Stars odiochieng'no manyoro kinde ma olose sani wasewacho kanyo ni tugo nego bed kaka limbe mago mabiro kelo jotugo moko e pinje maoko kendo konyo oganda mondo mi obi e stadium kacha kendo gipong karom gi kinde matuke makama gidhi nyime nyaka sani kit tugo ma Gor Mahia osenyiso biro kod jotugo mawuok e pinje maoko to nya waseno mago mawuok e pinyno mano mar Uganda maliba mantiere kar kanyo giduogo e season manyien lokruoge magi nyalo bedo kacha gintiere godo gidhi nyime singo mago menda wano kacha kimedo mana chiu kata kamano ng'eni mano dhi lose bang' okang' ma wantiere sani inyalo mana leronwa korka kori ini yude yo machalo nade e kinde ma ineno ni jotugo moko e pinje maoko manyamiyo joma moko biyo ne ligu mapacho ka pod onge ligu sani ndadhu mare nitiere koso nego medre e season manyien Aparo ni season manyien oripo wamedre e kandandhu ma game obedie taneno ka season manyien iwacho ni wadhi bedo gi Azam madhi nyiso tuke gi kuna paro ni the more mabe wabo chako bedo ni tuke wa gi nyiso nitie joma bo chako neno gi to mano be bo miyo jotukwa gi gibo yudo opportunity ma tugo kata ne timbe ma oko nikech jomoko bo chako neno gi to gibo dhi oko nitie jotugo mabe bo neno kaka watugo to be bo dwaro biro tugo Kenya kae sani wan gi the trio 3 kaka waluongo gi jo Uganda dek ma wan go ginene team marwa apa ni jo Uganda go ineno ka sani ne wacho ni wamigi time mondo gi blend donge gisechako perform kwa apa ni next season gidhi tugo maber koro oripo wawegi podi wane to season manyien gidhi tugo nadi ko gitugo maber eka koro thirgi oko lakini sani to oripo migi time podi mane kama onego bende gintiere to kendo mawacho jogo mawuok e pinje maoko mabende biro Jonathan McKinstry mabende osebedo kacha kokonyo Gor Mahia korka johera mathoth inakia ni paro machalo nade e wi kocha mar Gor Mahia onego miye thuolo machielo koso wadhi neno thuolo moro maneno ni Gor Mahia chako season manyien gi coach manyien kendo gidhi bedo kacha gi interim coach ma ja Kenya bang' thuolo moro malach kendo wayudo kocha manyien mano ma Misongo kocha ni dawa miye time koro nikech koro ose blend gi team wamiya ne nafas angendi sama ok wadhi maber to kocha e mwabani ga wach wamiya ne ng'ani time nikech koro sani osechako ng'e jotugo gi osechako ng'e tiendgi osechako ng'e ni ng'ama kamata ka tugo gi ng'ane to dhi maber ng'eni sami kelo kocha ni dhiga biro gi strategies manyien matene ni odhi chako gi a whole team kendo odhi loko kila kitu kae koro kocha ni wamiya ne kendo next season ni wane ni to dhi perform nade Andres Pairs mabende nowuok kar kacha ipenjo kanyo ni eno chaka matindo bende season bende iwacho ni ka ji ikore ne pre-season mondo season manyien ochaki iyudo kanyo ni nogweng' mech kendo nowuok telo mara club kod mano ma winjruok mag coaches onego beni kete okang' machalo nade mondo mi onene dieri kocha yudo lwasi makare mar tich to kendo golo duoko madwarore aparo ni winjruok moripo bed gi kocha oripo bed ni wang'iyo kocha ni maber ma kochopo kata ni season dhi karumo to kogomb no go ng'wech no dar oripo bed ni odwano bend ka mondo wach ni weya ika ne team nani mondo kochopo season manyien to team nani otug maber koro aparo ni management maro oripo bed piny gi winjre gi coach gi bed gi winjruok makare mondo bed ni
kawa chako season manyien kocha ni pod wan go kae to wamiye thuolo matimo kaka odwaro ok ni wabende seche moko wabage kagi kaka odwano make line up gi gik modwano tim wamiye ni thuolo mondo be onyalo make decisions mage kaka kocha kacha taparo ni wabodhi mbele lakini kwa bedo ni kocha be pod watungo wiye seche moko konyiso wandi wadhi koni to wabe waduoke chien to kwadhi sudo mbele. Telo mara league kata telo mara adhula ma pacho kamano ma FKF wacho ni koro onge omenda madhi bedo kar kanyo jigo adhula ni nango Gor Mahia nyoro no kacho kane gintiere pap kata space mane gidonjgo mondo mi gibed kar kacha gikaw kombe mar gidier pap kata kaka time gane timbe duto bende sani picha moro ma Gor Mahia wanya bedo ni waneno ni gintiere kumoro gitingo kombe to gik manyel kata gik moko iwacho ni iro moro mang'eny matika to kacha gionge iwacho ni mafans opongo pap kata kamano en mor mar mafans ni trophy okaw kata kamano ber ma jotugo gi yudo kaluwore kod tich matek ma gisetimo season mangima chal ka gima onge Ambrose Rachier mano jakom mar Gor Mahia nokomor gi wach makamano kendo ng'ama be nitie kembe mopogore mag opunda nitiere jo sirkal mantiere kar kacho diche makano nitiere mo bende ma mano ja ten migawo mochung' weche mag tudruok eludo walo bende chano romo kod jotugo mag Gor Mahia bang' yudo loch makamano singo nitiere mopogore mag omenda to FKF wegi omenda no gichiw en gima dhi kelo jip ne jotugo season manyien ko season manyien gik manyien dhi biro nyona mana ka Nick Mwenda ja president mano mara FKF utingo kombe maene motetni moloji duto ka utingi kacha kuchiwe kacha kendo ojejni e yo moro makanya wacho ni en gimor to jotugo bende ni gimor kata ka season rumo mokwongo nyalo wacho ni organization manyoro ne en piny kabisa nikech opobed ni kama gi champions opobed ni ne wan gi plan maber makaka ne idhi mi jogi kikombe opobed ni ne kumwendo emotingo kikombe ni dwa chiwo opobed ni nitie kata ka gi nyidendi mabiro katingo kikombe cha kadwa chiwo kikombe anti mana achiel kende motingo sinia cha to mago opobed kama opobed ni wan gi plan maber king'iyo toke kanyo ni nyalo yudo ka nitie joma biro ka kelo kombe cha kasunge tipange kanyo to jotugo donjo tiolo nigi gik manyilni go to bed champagne be giolo kuomgi mane mit jotugo to bang' kanyo opobed ni nitie omenda magidhi yudo kuom loyo ligno mwaneno ka sani onge waneno ka nitie timbe mag opunda mosechung' mowacho ni dhi siro league higa manyien season manyien waneno ka Azam TV osewuok odhi wacho ni dhi lando tukegi mago nitie to FKF owuon gin pok gisingo dhogi gima gidwa miyo tim koro gin gidwa ni jomoko emosir nigi weche adhula to gin jotend weche adhula ineno kaka kanyo nitie kaka FKF dwa wuondowa nikech gin ber pobe ni giwuok giwacho ni wan gi gima kamae koro kata ka nitie joma biro masiro league to gibende gintie omenda magichiwo eka jotugo bedo gi siso gi ndhandhu mar tugo ne mpira to ka koro nitie gin giwegi onge gima gichiwo kara mpira ni wadwa tere kanyo kara jogi go mpira ni nango mane momiyo ineno ka wabolalo jotugo mang'eny kadhi tugo timbe maoko nikech Kenya kae gitugo tipamo nigi apama pamo ok bi konyo ji gidwa pesa FKF one kaka ginyalo keto singo piny mondo gilos wechegi mondo jotugo bed ni yudo sir makare sama giyudo kikombe mane kine magitiere kar kanyo pinje mamoko malibamba bende osebedo kacha ka chiwo mich mopogore ne jotugo edo kanyo ka ntiere club no ma Yanga koka okombe kata bie piny ma Uganda edo kanyo ka mich nitiere ikinde ma wachomo ka season manyien lokruok obieyo machalo nade FKF nyalo yudo thuolo mondo mi otiye machalo gi kembe mamoko manyalo miyo oganda obede gi nyadhi mar nyiso kit tugo ma jo Kenya nitiere godo pacho kae ing'eni FKF gini wuon tournament ni koro giwegi opobed ni gibiro mokwongo to ginyiso wani wan kaka FKF mae pesa ma wachiwo ne league ni to ka gisechiwo to joma moko gimanyo sir koro ginyalo dhi e timbe mag gopunda gi to kelo ni gisir ginyalo dhi kata e kambe gi to miyo gisir to ka giseyudo sir tibo neno ka league ni bodhi mbele lakini kapod wabet ni onge pesa ni Nick Mwendo doma na biro kacha sama ji oseloto ni en kikombe modwano ting to miyo ji to gimotimo no etoke katonge okwabisudo mbele aparo ni Ababu na Momba naneno ka jotenis kano locho no ntie pesa mano miyogi aneno ka Faith kano duogo ntie gima no miye kuna paro ni mano be wadwano ni Ababu ni wasenene ko support other sports football ni be odwa mi wa support ko se wan to odwa simono ataya mano be gima wadwa keto wango mondo wane taparo ni FKF to ripodog piny mondo ne ni
ligwa ma Kenya ni gidwa chire e yo machalo nade mondo wabede ne gisunga kaka jo Kenya sama wawuotho oko ni wabe ligwa ni ntie gima nitie kacha jotukwa winjo mamit sama gitugo ni team. Ramogi Jwang kini montiere karkae penjo manitie ene santo koro ntiere yo machalo nade wach mantiere karka bende Ramogi Jwang ko dhi ka watieko do manda ka ngwen kende to watieko mondo chenro maka kone ne ochaki mano mang chao kanyo sariyo mar okinyi. Joramo Molo wacho ni singo ok cham wacho ni singo ni ati tumetenga tumeweka tumeahidi ne adhula mapacho ka ok nyal. Joramo Molo erokamano nyakuom ote mari kinde montiere karkae ka warango gi achiel kachiel bende Ramogi Jwang ote mesebedo kata ka ioro kacho e mbui maro mar SMS kachiel kod mano mar Facebook montiere mar Ramogi TV nyalo mana kono wani nyaka sani into eyude eyo machalo nade mano kinyi maka wono wakale mbui go weche mantiere mbui mago mar Facebook mar Ramogi TV kaluwore kod ote mantie karkanyo mano kiwacho kanyo ni team mar Gor Mahia bende koro ntie karkanyo. Debi wacho ni poch gi pako dhine kanyo Ramogi TV mano ka wantiere karkanyo Ariundie wacho ni Gor Mahia deserved it kendo mane ka wantiere Omondi Pauline bende wacho ni ne chenro kendo yudogi e yo moro makare e kinde go bende Ramogi Jwang kido kanyo ni en poch gi pak memedor kanyo ne club no mano mar Gor Mahia kanyo bende wacho kanyo Kevin Oruto wacho ni ene chenro kendo mora inya gi twa kendo poch gi pako chopne mano team no mar Kogalo wacho ni chuor timbe erokamano ahinya kuom ote mari okinyi maka wone chenro mar piny ote mamoko mapod wamedo yudo karkae Ramogi Jwang kotenore kod duoko mano donjo karkanyo wayudo gi karkae ote gi bende chopo achiel kachiel. Ma ote mowuok kuom MC Ogina Koko Kachumbari wacho kanyo ni ambe amor kabisa gi loch mar Gor Mahia owacho ni odhiambo manyoro kendo romo gi misungu e kambi moro mantiere South Africa Johannesburg kendo wacho kata ni congratulations na Gor Mahia erokamano ahinya ni ntiere Karen Okinyi chopo Johannesburg sadi Ogina Koko. Samuel Olo wacho ni poch gi pak ne Kogalo. Nori wacho ni congratulations to Kogalo. Isaiah Otieno Ogola poch gi pak. Calvo Okech Jr. wacho ni timu kubwa Gor Mahia kendo mora ahinya gi twaka kadhi nyime. Rose Otieno ni chenro kendo Phoebe Aloch wacho ni hongera sana. Odep Leonard wacho ni congratulations Kogalo kaka machielo bende wacho ni Tobias Onyango congratulations Kogalo Mayienga wantiere kodi kachiel kachiel na Ramogi Jwang mondo miwanane ni gigi duto nyalo chopo e yo machalo nade. Wuod dala Jali Handa wacho ni congratulations ne Kogalo duto mano chopo kacha e alap mano ma Kasara duchi manyoro. Jamsare Calvo Kogalo wacho ni an extra happy kudos to the team. SMS to ko wacho na Ramogi Jwang mana kama wantiere karka SMS wa inaria deka uchiela no ngeni kama duo karka wadugo mono moyud wach mungi ko wuok kuom Jenolale ango kono wakanyo koro season manyien wayuda ne paro manya bedo kata ni chalo nade. SMS kae okiwacho nyingi kata kama wacho ni Gor Mahono owinjore omanyna omanya sponsors manyalo miyo team pesa bende nega team mana manyalo miyo team pesa kosen manyalo miyo team gima chalo nade thuolo duto gima gisebedo kata ka gidhigo nyime e yo moro makara ngini ang wayudo ote ma opogore mantie kar kama wayudo thuolo mondo mi waket kar kanyo ka watieko ang wasom gane achiel kachiel mano ka wantiere kar kanyo ma koro kan wakete kata yamo wasome kar kaka kodonjo ni ma ote ma odonjo wacho ni ma jaro soja wacho ni Cleone no maler ba an poka nindo mor dinega an Green Army Chief Gor Mahia 001 jaro soja wacho ni team na eri kamano osiepa wacho ni ma Jared Otieno kiasa bene ntiere kar kanyo mano chiwo ne Gor Mahia omena maromo $1.3 mano kuom kao league mane wach mowacho kar kanyo magi jok mowacho kar kanyo ero owinjore omany sponsors gibiro kuom ji giwegi kaachiel kod joma moko erokamano ahinya mano otimo donjo kanyo kuom jaro soja Kogalo mano Commander Chief 001 mantie kar kanyo erokamano ahinya kuom ote mari. Nitie weche mamoko bende mantiere wacho ni ati kawuono ok unyiswa weche tuke mag Ingereza kaka lokruoge ne otime timbego kaka Manchester City gibiro kawuono yien wamono mi wachiwa poti pak ne Gor Mahia Kogalo jen watieko chenro watieko kaka welo monego chopi kata kama niko na niero ok giru thuolo mar chopo ne mar ne ginindo moleo
ayudo kanyo ote mbuo kanyo kuom Filemon Otieno kachiel koda ka mano Sudi Jaimbo mabedo nego bed kodwa okinyi ma kawuono. Kata kamano koko chopo pochgi pak ni jogo duto mane nitiere kar kanyo. Wach mari mogik season manyien Gor Mahia obedo gi lokruok machalo nade? Odhi chopo kumoro ma pod dhi mang'ato kombe e tugo mogik. Wach mari mogik. Season manyien aparo ni wakao each game as a final. Mondo kikobed ni wadhi manyo kikombe last minute makoro game mogik miyowa pressure matugo tamowa. Kaka league mokalo ni ne walale kochakre gi game ma wazito. Mano kikbedi. Wangeni mix season teams biro kaka timbe pek kendo timbo ikore dwaka okikombe ni. Ka ilikuwa miwachogo ni dhi chiw pesa madhi bedo FKF ngeni koro ji dhi bedo gi siso nikech kan tie jo madhi chiwo sir ne federation to wangeni nyaka ji bed gi siso maloyo. To ngeni urunyesha bana biro gi sunga nikech gini gidwa ni gilogoro nikech ngeni kilogoro to ntie sunga moro mibedogo. To wabe wadwa ni sunga no pod wabedo gi nyadhi mabedo ni wani team maduong'. Kwa hivyo season manyien wabika wan managi focus achiel ni enena loyo kwa dhi to gigonde mang'eny wamanyo chon mondo watiek chon. Mapema ndio best. Nyakoro mwejo angero kamano bende Jenolali kuno thulo mar bedo kodwa pile ka pile mano chiemo tich ka wok tich ka wanono weche gi mag tuke e makaro wiche mokano ne wakete kata kendo ne wan kanyo ka wadhialo timno mano mar Gor Mahia mabedo ka okombe mar gi mar 20 league no mapachoka league maduong' mapachoka walore ganya koro mong'e jwang' sauce kal daika 50 kod 7 tok sachiel mar okinyi nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwar mukeo nyaka sango poti pak ne Gor Mahia kod joera giduto moro ma woto dichi makono ma wasomo moko bende moko somo yo mondo mi wabedo godo chiemo tich mabiro ka korwa nono weche mamoko kata kopogore gi weche mag tuke weche mamoko mantiere sector no mar tuke kete mar Ramogi TV chero mar kaka wanene biro mana okinyi makawuono kikidhi mabor ikete mana Ramogi TV. Semana chake na kuromoga jwang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele edano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kai kabisa kidonjo from ma serious ikite ngoma oake under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Ramogi jwanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon na fwenyo ni maigi mahero timo maigi meluetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Ntegi miluongo ni giving back to the community. Like iga moantien ya sepuonjo jiario no. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi jwanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele
nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. E gima jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kodi. Kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera, manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot, osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno kasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Oyaore nyakora Mogajwang' en okinyi machielo ma doko juma mogik ma dwe mar 6 higani kendo juma mogik marik manyonge mar sirikal mar piny Kenya. Warwako ni machiegni chenro ma kaka wanene mondo wafuon kuom weche ma bende oganda jokanyana mosebedo ka luwo jomokalo kanyakla kod mogeno luwo juma ni durte. An iluonga ni Victor Tito Makajuma, yie mondo kaw thuolo mar rwako yawuot luo ma kawuono an go ma wigi otimo jere ma bende biro konyowa kolo matut weche mantiere kawuono ni. Yie mondo kaw thuolo mar rwako governor ma jomokalo chien ne waonge kode, kata kamano kawuono chal ka gima pesa manyo wach gi jatend piny Kenya ni noseke counties ka en Kajiado Nyoro no chopo e lwete. Governor, county dach nade? County ber, county ber. Pesa nitie. Pesa nitie. Iwacho ni ine ma kionge kode tine mionge go. Kik iwach ni waonge pesa. Iwacho na onge pesa. Simon nitie. Erokamano ahinya no kinyi maber kaka ing'eyo ni juma mokalo nja ne aonge kaka isewacho no. Nayudo thuolo mar rieruok e gwenge. E kor gweng' awuotho dala, awuotho Yengwe Misambi, awuotho Kabondo. Malach kabisa. Mondo mi ane kaka gwenge dhi to ayudo mana ka senior chalo gimotuya. Senior tuya gi jogweng' kabisa nikech kama dhiye to koro jopiny wacho mana nto iwe wanade gavana. Iwe wanade adwaro mondo kel mos makende kech Victor ayudo ka kaka wanene odonje gweng' malach kendo jopiny ma waromo kendo watudore godo puoyo ahinya chino mar kaka wanene giwacho ni kaka wanene puonjo jopiny kendo walidho weche maberie kabisa ma samoro jopiny ok nyal yudo to moloyo en ni wawacho gi gadiera makende kendo ka ok wamungo kata matin ka wapedho gi elela. Chieng' Sunday mokalo na yudo thuolo mar limo St. Luke's mano ACK Mogogo Church ma bende Nyakwar Perez Ken Muga ne bende ne wawendo godo kanyo kendo miwa mos mathoth kabisa kotel gi jadolo Kalebatito kod Aminode gi jomo gongo duto te gi yoro mos ne kaka wanene bende jodongo mantiere kanyo kotel ne gi jaduong' Dick Roy retired chief Zakaria Olida. Mano Dick Roy Yakumu koso Dick Roy Yakumu. Okay. Oh, wonderful. Ang'eyo no neno kaka wanene ka gi James Ayeko, jaduong' Joseph Ogeta, ka chielo koda jodongo mamoko. Joro mos kabisa ne kaka wanene kendo gi mor. Wang'eno ni chieng' moro ka wayudo thuolo to wabiro dhi mondo mi walem gie kaka wanene kata Ramogi mangima. Bende na yudo thuolo mar gomba kamalach gi Mr. Remjas Remo Odhiamba Nyango. Maning'eyo ni retired teacher principal Magota Ting machon japuonj mang'ula kabisa ma omor kabisa gi gik ma wuokie kaka wanene kaachiel gi gweng' mangima to ok bende mana Kabondo kende na temo suoso malach nikech ing'eyo ni en thuolo mar winjo mar yudo feedback bende ka wamoso kaka wanene omako piny kabisa to kendo giyoro mos makende ne senior ne gipenja to senior ni uluonge ni senior nadi warome bohema marambulu cha eka ging'e koro ntiere kane walalore koro kaw mos kabisa Victor to gi Ramogi duto te. Erokamano wuotho biro gi mos mogundho kang'eyo ni mitoka be nyopong' gi gik moko nikech ang'e ni Kabondo en piny madhako. Igena adwa penjo bioja ni to mos olwa ka godhero
to ka tok mitoka to ka noduogo kopong' buto pong' to kwa winjo wachne buto pong' kabondo piny marako kabondo kidhi adhiya to nokowi gi mos kende kendo asedhi kabondo to nokaa gi lweta nono nokowa koro in mari mibiro mna gi mos ne wuora wuoth nwa e ler wuoth e ler nikech wuoth e ler to ngimani bedo maber Nyasaye bende medi ndalo aseyie ok adhi chamo gima noora godo mak mana ni nonyisa ni thothgi to ka udhi to ubiro yudo lakini but to nok owuotho nono koro kwatieko chenro taparo ni wanyalo ilo but mwalo kacha erokamano VOJ mor mar riwruok kendo gachiel gogandawa okinyi makawuono kendo gavana kata jopiny wacho ni wegi nono to mano gweth mar Nyasaye kwa ni gavana to ging'ang'eya ni biro bedo gavana kamano sai mapodi warwaki kendo VOJ mokwongo kaw mos un gi gavana Ogweno to gi joma winjo wato nenowa mokwongo osiepna moro abondo iluongo ni Steven Ogombe oyalo injili Steven kuna mosu kenda mos ne oganda jokanyanam maneno sani to mar ariyo ane galamoro matino kinyi makawuono tarado gi wuod seme moro mokona ni atieko mna tich sani to okadhi nindo nyaka tiek winjo chenro mar kaka wanene iluonge ni Kefa wuod seme utiyo Serena Hotel onena to kona ni to main kani bende chenro ang no bedi adiera en gi kibaji ahinya Kefa ngeni koro koni ni chenro bro bedi kendo abro oro ni mos bora chopo ote okona no mora ahinya gi chenro me wuok tich kata kapono setieko tich to komin ni office utieko to wuok mondo yud nafas mar winjo chenro tapani en poch gi pak bende ne tim mar Gor Mahia nyegi timo maber apani sama kogalo timo maber kamano Charles wachoga ni gik mokadek kende marewo uganda jaluo chiel kuom gi en brand marwa mar Ramogi TV gi Ramogi Radio to mar ariyo en Gor Mahia magi gik moko ni rewo jaluo ahinya koro nya neno ka dhano mor sipwap kende gima ber gima dakwa ni hera gi mor ma waketo sama Gor Mahia oloyo no ubedi e hera mwabedo godo katimo chako opira sama ligo chakore to apenji ni to tim ne dhi nade nikech sama koro chopo ni Gor Mahia ok dhi maber ahinya mana kaka timbe mang'eny tenaka koro kaka oganda ka en tim mor godo mwageno ang'o modwa timi mondo tim ni obed maber sama wamor kama to bende wapenjore ni ndalo matek ma tim ni matek wanaga kure bromiyowa duoko to bromiyowa wakonyo tim mar Gor Mahia erokamano ahinya wach mangima mokalo nyakora mojwang wambe wariwre rekod J Bonyo mar go erokamano ne jotugo tema club makogalo jomosebedo ka siro club e kirinyi mopogore wan gi geno ndondi moko mosebedo ka nitie office mamiyo samoro japiny ok chodre yore mag golo pesa mar siro team no bed maonge mondo japiny obed kod yot ni kata kogolo siling achiel to geno ni tiyo kode yo mowinjore mar konyo club e weche mag nyayo weche mag adhula e pacho ka mopogore kapok itieko wach mar Gor no to ambe yiago wiye nikech aparo ni wadhi chako gi international anthem mar Gor Mahia nikech ing'eni kancha Man City nokawo league to Sina nochuno wa ma wawero anthem mar City kai koro aparo ni wadhi wero national anthem mar Gor Mahia geni anthem mar Gor Mahia onge en awero odhi abia kaka en mar tugo juwo gi kendo kaki tugeno kaki winjo dheni kogalo Gor Mahia kogalo timbe duto ywakni mitadua ambe ndamigi poch gi pak Victor nikech ing'eyo ni kinde mwadake gi gik mamiyo oganda mor tin dhano siko gi weche mang'eny ma koni gi koni kora paro ni en poch gi pak malach kabisa kendo mararia Gor nyo kelo mor mana ne johera magi pacho ka kende to nini nyaka odieche bende buonjo kuonde duto mane gintiere koro aparo ni en gima ber
gima senior owacho en gima important kabisa mondo mi ka season biro chakore season manyien to wang'e to ere kaka wanyalo rally support marwa mar oganda nikech gima miyo wa mor kaka koro Kogalo miyo wa mor ni en gima onego bed ni ok mana e thuolo ma koro league room eno kende to en gima wuok to mogik kapok itieko Victor ing'eyo ni mos chalo gowi nitiere jaduong' ma en wuonwa ma iluongo ni Peter Molo to gi Zakaria Ron bende nyora gi mos mar gi makende ting'eyo ni magi gin wuone ga samoro kane ok achopo mos makenda to inyalo dina kadok erokamano nyakuram ga jwang'an kanyo saa 2 kalo kod dakika 15 mano mar okinyi mano makawuono kaka wanene chakore mana gi okinyi masani an be nachoko mos mathoth kowuok e kaunti mano Migori area mar Kakaeta kaachiel kod area mar Kawa kama nyariore kod Nyajimo Nyonge kod dagi Mama Kezia e dala mar Kakaeta kod Japuonj Silva Radolf Obadi ma bende en kwar nyar Kisima otiyogo ka miluongo ni Nancy Kwamboka negi ko wacho ni ka wabiro Nairobi ka okomo se tim mar kaka onene kendo mane chuny gi pile ka pile nikech fundo gi weche mamiyo gi geno ni kiny piny noruo korgi maber mokalo kaka mano nyakoro mga jwang kaka onene chakoro kinyi makawuono tarik 30 gi tarik 1 piny luo dhi bedo gi chokruok magala moro mano bede kaunti mano Mama Bay thoro mar chokruok makamano en temo gomba kamatut mar ng'iyo kiro gi tim mar oganda luo okang' makamano nyakoro mga jwang dhi kelo kanyakla jotelo ma oyier e yor ombulu jotend kanise kanyakla kod kweth mag jodongo buora mabedi geni biro yore nyasi makamano nyasi mabedi geni biro yore kod jatend Azimio Migosi Raila Amolo Odinga kendo maling'ling ma bende wasechoko fuaro ni kamoro jakom mar jodong luo inyalo bi wal e nyasi onogo wach matinende medo kelo pogruok par paro e kind kweth mag jodongo e Kenya ka mangima moloto ne oganda luo Senior J Bonyo ang'ene wach mar kanyakla mar jodong luo ni en gima wasagoyo mbaka dinwa yande to bende wasepenje penjo mang'eny penje to duoko pok wayudo kata ok yudore kendo puro biro medo penjo gi te erokamano ing'eni VOJ en gima ber ko oganda samoro bede achiel to go mbaka to sungo kitgi to gitimo gigo molure gi kanyakla gi to gi kitgi gi timbegi emomiyo mokwongo yiena mondo awachi ni en gima ber ni nitiere jok manobet piny mowuok gi paro ni to ok wabedi e piny kaka oganda mondo wago mbaka mondo wanyise kitwa to watimie timbewa kaka oganda nikech higni buora ok apar ka jaluo osebede kamoro achiel noriwore ni gidwa go mbaka en gima ber kabisa kata kamano penjo bende nyaka penji ni to en ang'o gang'o geri madhi timore tok nyasino gima kisungu luongo ni sustainability to gima kisungu bende penjo ni so what tok bet achiel mua nyiso kitwa mua mielo miendewa mua chamu chiembwa makata watuga men kech mano kit support mar jaluo to ang'o mwadwa yudo ber mane manitie e toke kanyo chenra winjo ni lach kendo gik mang'eny dhi timore taparo ni ber ko ganda riwore kamano tikete chenro mabro timore higa ka higa tikete chenro ma jaluo moramora kamora manitiere e piny mangima ko winjo wach mar piny luo to bedo ni mayot mar dhiye to bedo ni mayot mar donje to kendo bedo ni mayot mar chung godo ni ma e girwa gima kisungu luongo ni ownership emomiyo en paro maber kendo en paro maber kabisa to ownership mare bro bedie maber kwang'eyo kendo pimne jaluo ni biro wa kanyakla ni watime nikech achiel nikech ariyo nikech adek nikech sani taparo ni ng'enyne josiasa machal ni ringo kode ok rach ting'eni kuma josiasa odonje
to samoro nyalo bedega weche siasa mang'eny mohingo weche oganda. Emomiyo an kaka nene nyasi mar piny luo ber. Kendo aneno ka governors wa ang'wen duto nyose golo ote maggi mawacho ni girwake kendo gin achiel e chenro. Lakini do bedie maber ka jaluo te orwake chenro ni, jaluo te omi nafas mar time achiel 2 3 e chenro ni, jaluo te kamora mora mantie omiye nafas mar rwako kendo bedie gi mor ni chopo kama koro oganda wa dhi chung'e achiel. Ma gimora mora ma dhi timore kanyo kosewuok to jaluo ka jaluo bedo gi mor gi mijing'o no oganda wa no chung' kamoro achiel, oganda wa nyo loso gi dwol achiel, oganda wa nyo ng'iso kitgi maber masunga nikech jaluo nyanyadhi. Matok mano to mana kaka koro mar gorni morowa to bedie mor gi ilo na adiera joluo nyo bet kanyo monyisore motimo giggi mowuok kanyo gi dwol achiel maonge ni jaluo moro ma ja south, jaluo moro ma ja central, onge ni jaluo moro mawar, onge ni jaluo en achiel marwa kako oganda luo. Nikech wadwaro achiel no kako oganda. Wadwaro achiel no kabisa. To gima gini piny luo ni bende nyaka goe mbekni moko. Mbekni manyasani bende. Mondo wapenjre ni to kako oganda gik mwatimo obedie weche dongruok. Counties wagi bende wadongore e yo makare. Bende wamor gi chenro mag dongruok matimore e counties wagi. Bende werowa mag thieth ni kare. Bende jaluo yudo thieth e county e yo makare. Weche mag keyo pi e higa mar 2023 bende jaluo nigi pi maler mamodho motedogo. Koso nitie jaluo ma pod dhi e yawo na kuma dhok modhe ema jaluo pod tume pi. Weche mag pur bende jaluo nigi pur manyasani, pur molony, pur mariek ma jaluo puro gimoro amora mado pur mobed gi mochamo modong' gi moko mokano ma en gi dero mokete. Bende jaluo pidho jamni kaka ne pidho chon ma en gi nyadhi ni kapo ni gimoro make marach to dwaro pesa ma agent to golo jamni ne to dhi use chiro to timo ang'owa to yudo pesa ne. Jaluo bende somo dhi sikul maber, bende sikunde wa timo maber. To kok gitim maber to ang'o manyaka watim. Wan gi nyithindo adi ma sikunde makaluo kata ma joluo mawuok madhi e university. Bende yorewa mag siasa wan gi nafas mar siasa ma en ni ng'ata ma nigi pache, nikech wana democratic society en ng'ano ma kobuok ni en gi pache moro to pache ni iwinjo kata bed no kidware tiwinje. Bende wan gi that democratic space kako oganda luo. To bende mogik wan kako